odhi kelo lokruoge machalo nade mane kinde magintiere sani. To wechego bende mag chukdar koro yangore ni nyaka sani jogo magintiere magin chukdar kuonde mopogore opogore mane geto ni dhi bedo kata kod omenda matin ma ichulo gi maromo siling 30,000. Doho bende koro chungo wach machalo kamano. Ang' waranga ni gazet kanyo bende kachiel kod akatwakwa mokwongo wadhi bedo kaya kod Tom Duku jalonye wechego mag timo nonro kod mago mag arita wadhi bedo godo ka achiel kachiel sa achiel nyaka sa 2. To kawuono wadhi bedo gi lokruok e chenro ni mar chenro mar ng'e jothumbewa ok wadhi bedo kod studio kar kae kata kamano wadhi bedo kod twak wadhi bedo kanyo ka watang'o ni achiel kachiel midhi bedo kanyo kikelo kod nyawadwa mano Solomon Atito Kafaya wadhi bedo ka achiel kachiel mondo mi koro bende wawinjane sigand jothum ka wang'eyogi e yo mopogore opogore. En chenro mokidani mondo mi owe oko mano sa 2 nyaka sa 3 seche mag Afrika ma Ugwe kato bang'e sa 3 kaduogo ka kendo kod chal mar fwambo kod twak e mbaka oromo. Twak ma kawuono warango jopuonjre masomo to tiyo chal mar wach en mane achiedh nade mage magikale ngimagi chal nade. Adhi bedo ka kod jopuonjre mawuok e mbalariany mopogore opogore pacho kae mondo mi warangi ane. To e kindego bende ing'e ni nitiere ranking mogol mago mag mbalariany mopogore opogore pacho kae. We akoni e kani namba 1 nyaka namba 10 gin mage. University of Nairobi okawo thuolo mar mokwongo. Nitiere JKUAT mano Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology nitiere kar kanyo thuolo mar 2. Kenyatta University e thuolo mar 3, Egerton University e thuolo mar 4, Moi University biro e thuolo mar 5, Maseno University ni kache thuolo mar namba 6, Strathmore University biro e thuolo namba 7, Technical University of Kenya kata TUK biro e thuolo mar namba 8, Masinde Muliro mano nitiere kar ka ma yudore e kaunti ma Kakamega ero namba 9, namba 10 MKU Mount Kenya University ma bende higa mokalo nitie thuolo mar namba 16 tinende oidho mochopo nyaka namba 10 mano kaluwore kod nonro ma bende oyango iwacho ni chal mag mbalariany mopogore opogore. Koro mbalariany ma nitiere namba mane kaono wadhi bedo gi jopuonjre akoni mawuok Kenyatta University mawuok University of Nairobi wan gi jopuonjre mawuok Moi University gin gi jopuonjre mamoko bende madhi bedo kodwa achiel kachiel. In bende riwri kodwa ka wago mbaka motenore kod somo kod tich e kinde ma intiere sikul. Waiko ni chenro gi nyakwara moke jwang' kaka wuono dhi bedo kae kata ya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar moke nyaka sango sa osekalo kae dakika 9 tok sa 12 kinde ma koro bende noida ne weche manyien to mokwongo ne mago tudri kodwa achiel kachiel mago kokalo e kuonde mag tudruok mbui waduto mag Ramogitv iyudowa kacha e Facebook, X iyudowa e YouTube, Instagram kod TikTok iyudowa kacha at Ramogitv. An bende tudri koda e mbui ga mag Facebook fanpage mara iyuda Cleophas Oluoch Twitter kata X iyuda kacha at Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma tenro piny mokwongo wayuda ni thuond weche. Kaling dakika matin e wan dala ka wate kaka nyithindwa go nothogo wan wapoka nduru ywak ni nyithindo tho bambo jowari yo makoro wasewite dho pigni Nyakora mogi jwang' machiegni winj kene ne weche manyien okinyi makawuono e chenro mar rupiny nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar moke nyaka sango wacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto owacho ni chenro mar gero udi mago ma nengogi ogonyore dhi nyime e yo makare kowacho ni mano en chenro ma jopiny nogoyone ombulu e kinde mag yiero kendo omenda mitiyo godo en mano gone ombulu gi jood bura e chik mar omenda higa mar 2023 ne owuoyo e kaunti ma Bungoma kama ne otimo e limbe kendo keto mise mar gedo mag udi ma nengogi ogonyore e gwenge ma Kandui ka bende osingo temo duto monyalo mar chiero kambi mar sukari. Lydia Okeo nigi mathoth.
Mana ndalo machuok kende bang' komiti matayo weche mag gedo mag ute mane ogonyore tieko winjo pach jopiny ewi chenrono. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni chenrono biro dhi mbele kaluwore ni en manifesto mar sirikal mar Kenya Kwanza, kendo omenda ma ijuogogo nosir gi od bura bang' goyo ombulu ne chik mar omenda mar 2023. Najua ya kwamba kwa sababu yale mambo yanaendelea kotini, kuna makontrakta wengine wamepata wasiwasi, wakawaambia vijana wanaofanya kazi ati kuna maneno. Mimi nataka niwaambie hivi, contractors wote wanaofanya kazi kwa mambo ya affordable housing, pamoja na vijana wote na wale wanafanya kazi katika mpango huu, karibu watu 1130. Mimi nataka niwaambie waendelee kazini, kwa sababu hii mpango inaendelea mpaka pale tutamalizana na mambo kule kotini. Ruto singoloso thuolo mag tije rawere kokalo kuom gedo mag ute mane ogonyore kaachiel kod loso negi thuolo mag tije e mbui. Sasa tuko na mpango ya export ya labor. Tayari 2500 nurses. Huyu Nakumicha waziri wangu atawaeleza. 2500 nurses tuko na kazi yao ya kufanya ngambo. Na tuko na nafasi kama hizo 1500. Tunataka vijana wa Kenya waweze kufanya kazi ngambo, watuletee pesa, na tumeagree bilateral labor agreement ya kupanga ajira ya hawa vijana. Osingo jiwo weche mag pur manone oduoko piny kwan mar omenda ma itiyogo e ng'iewo chiemo kawa ya pinje maoko, kendo neno ni apeyni mosebedo kokwame kaunti ma Bungoma olosi yo makare. Tunataka kuokoa shamba ile tunatumia kuzalisha chakula isikatwe tena, tuweze kuishi hapa, shamba ipatikane ya kulima chakula, tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Jatend piny olando ni nyasi mar madaraka ma higani mibago higa ka higa tarik 1 dwe mar 6 ibiro bagi e kaunti ma Bungoma. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo. Piny owacho koro singo ni chano chako chudo mag jopur niang' ma pacho kae manono chieng' manyoro e ote manochiw kod jachiw wach e lo sirkal mano Isaac Mwaura oyango ni piny owacho koro golo shillings maromo bilion 1.3 mar chulo jopur niang' ma osebedo kanyo ka bandho kembe mopogore opogore. Jopur niang' ma kwan gi romo 17,330 dhi yudo chudono ma itimo e yor lony manyasani. Jopur ma bandho kambi Manzoia dhi yudo ma ok tin ne milion 213 kama Chemelil yudo moheo siling milion 181. Jopur niang' ma Moroni dhi yudo kwan omenda duto ma ok tin ne milion 250 ka Sony Sugar yudo ma ok tin ne milion 680. Kweth manok e od bura ondiko ne duol ma ochung' ne chenro mag od bura kadwaro ni duok ne jo od bura omenda manyocha ong'adgi e osachgi mano ma itero e aguch gedo ma udi ma nengogi yot e dwe mar 1. Jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi ma bende en jaod bura ma Ugunja ondiko ka penjo gima omiyo nyocha ong'ado sach jo od bura kata bang' doho mar apil ng'ado ni osuruno ok owinjore ng'adi osach jotich. Wandayi owacho ni en ataro mar chik kuom od bura dhi ataro gi ng'eto ma doho golo, kendo mano ma ochwe ong'ada ne bath osach jo od bura ka itero e aguluno ma wachne pod nie doho. Kamachielo, duol makedo kod mibadhi kod nyayo bidhruok mar oganda EACC ochopo e winjruok matiyo kanyakla kod riwruok mag jodolo e kedo kod mibadhi e pacho kae. Kane giloso kod ute fwambo e log tich mar EACC, jakom EACC Bishop Daktari David Oginde okoni tiyo kod kanise biro konyo e dino ne okoche mag manyayo mibadhi. Jodologo okoni gibiro dhialo
elela josiasa matiyo kod kanise luoko omenda moyudi e yor mibadhi. Jodologo bende osingo medo jiwo lwenj kedo gi mibadhi ma okwako Kenya. Wisdom on some things that we could consider doing and partnering together with the church and with the general religious community. And they have promised to stand with us as we stand against this vice of corruption in the country. We are not going to use the pulpit as a place where politicians come and champion their divisive rhetoric and they talk. Also, we said the church is not a place, and I was on record for politicians, and not just politicians, anyone, because now in Kenya we have many emerging cultures. It's not a place of cleaning ill-gotten money. Riwruok mag jotend din Salam kod mano ma Jokristo opedho dwaro margi e od bura ka gikwayo mondo mi od bura orang kaka migepe mag somo, thieth, tich kod arita tiyo e neno ni onge landruok mag tim mar keny kata hera e kind kit chwech achiel. Kaka jafwambo marwa Judith Omondi lero, bende gikwayo od bura mondo mi orang gima omiyo paro mar chik mane ochwal kod jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma pok owuokie komiti marange. E okang' machielo kendo, moko kuom jodolo mag din Islam kod Kristo ochako wuoth mar kwedo paro mar keto thuolo riwruok mar keny kata hera e kind chwech achiel e pacho ka. Jodolo gi mane oromo e boma ma Nairobi opedho dwaro mag gi nyim od bura kokalo kuom jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma. Motelo ne dwaro mag gi en ni mondo migepe kaka mag somo, thieth, arita kwe kod tije oket ayanga kaka gitiyo e neno ni onge kaka migepe gi oriwore e jiwo keny ma kamago e pacho ka kaachiel gi luwo paro mar chik mane ochwal kod jaod bura Opondo Kaluma. Cabinet Secretaries of Education, of Health, of Foreign Affairs, and of Labor and Social Protection, and also the Inspector General of Police confirmed the measures they are taking relating to the sneaking of the LGBTQ agenda into Kenya and the international curriculum offered in Kenya, relating to the Ministry of Health's position on the definition of sexual health and rights, relating to the proliferation of foreign actor funding and lobbying on LGBTQ matters in Kenya. Paroni mane ochwal kod Opondo Kaluma ne owinjo kawo mana ndalo 30 e komiti mane ochwalie, kata kamano sitieko mahawo dweche 7 koro gino makelo kibaji e kind jodologi. I'm not worried. I believe that in good time our speaker is going to intervene because I know he's equally interested to see the families protected, to have this bill published, tabled before Parliament so that it can be transacted, considered and enacted into law. This bill in summary will define who is a woman, who is a man, what is sex, what is gender, what is male, what is female, so that nobody should be struggling to define what a woman is. Ka jodolo gi to ramoni ok gibiye mondo mi teko kenye kit chwech achiel e pacho ka. Will not allow, as long as we Muslims now, speaking for the Muslims, as long as we are alive, anything against the religion, the culture, the values to be brought to in this country will not be party to it. Paro mar chik mar Family Protection Bill poni obi okadhi biro neno ni riwruoge duto masiro LGBTQ oruch oko ka ute fwambo bende ok bichwalo lipode majiwo keny makamago e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Governor Masaya James Orengo oseyo bila magem kuom okang' mano mar luongo tenda kanisni manyocha olim gi jasiasa Jimmy Wanjigi e giko dira mokalo. Governor Orengo manyocha otimo limbe kanisa mar ACK Manigem Wagai en kanyakla kod Wanjigi kod Woman Rep Masaya Christine Ombaka wacho ni giyudo report no mano noluongi kod noluongi jotend kanisni kata jatend kanisa no. Kata kamano jotend obila Masaya Cleti Kimayo to okwedo ripodego ka wacho ni obila pok oketo obadho ne jopiny mondo kik lam kama gidwaro. To kodi kanyo to wawacho weche monego wawachi ni tae to ioro ogul mama ni dhi kawo
jodolo manyien ni kanisa ni penjo gi ne orengo giri nyo biro omango kae. Koro joma nokelo gul mamago na aneno ka kuro biro owitgi oko to joma nyien koro donjo. Omiyo ng'ama wuotho gol mama koseyieri kaka jatelo kaka orengo kaka oyierani. An awuotho kuom jopiny ok adwar ni ng'at moro rita moluongo jaj maduong' ni gidhi budhogo e State House to kowuok ni ka kendo koto chako bet to wacho ni kaka na owache cha kaka onego bedi. Koro gem kaka kubed jomoluor. Uluor ang'o? Gem uluor ang'o? Matimore kaunti ma Siaya, jayal bura madoho mamalo Justice Mugure Thande e ng'eto mare chieng' tich adek ne omiyo aput ma ochung' ne gwelo commissioners manyien mag IBC thuolo mar dhi nyime kod tich margi. Mugure wacho ni ponono IBC ok ochuog mapiyo, okang' makamano dhi keto Kenya e bugo mar chik. Chenro mar manyo commissioners manyien ne ochung kod jatend piny William Ruto, nochung kod jatend piny Kenya William Ruto kaka yorno mar miyo komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza mondo mi otiekane twak margi. Jofamaro mar siasa Chris Owino ne obed piny kod jolony e weche mag chike mar yango midhiero ma piny Kenya nyalo yudore ka IBC ok ochuog mapiyo. Ng'eto mar jayal buche mar doho mamalo Justice Mugure Thande koro oketo duol mochung' ne yiero e pacho kae IBC e yo mapoth e kind chik kod amen mar siasa e kind Azimio kod Kenya Kwanza. E ng'eto mar bura mane ochwal kod jago ombulu e kar chung' od bura ma Banisa, Mugure Thande ne ong'ado ni kata odoko ni chenro mar gwelo commissioners mag IBC en chenro mar siasa, deko e gwelo commissioners manyien mag IBC dhi keto Kenya e bugo mar chike. Kaluwore gi mano, Justice Mugure Thande ne ogolo chik mondo aput mane ogwel mar manyo commissioners manyien mag IBC mondo dhi nyime kod tijgi maonge rito ripot mar komiti mane tayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Ng'eto mar Justice Thande osir lwedo kod japuonj mar chike Dr. Eric Komolo ma wacho ni onge mar commissioners mag IBC keto piny Kenya kama ng'ao. Koponi sani ng'ama chalo ker kata deputy Nyasaye omo, to ing'eyo ni katiba wacho ni bang' ndalo 90 speaker mar National Assembly kao telo nyaka koro tim yiero. To katiba bero ni yiero nyalo tim mana gi IBC. Koro nyalo bedo national crisis ni koro waonge IBC, to ker gi deputy ne be onge. Gigo osetimore kuonde moko. Mar ariyo, crisis mar ariyo en ni ratiro mar ng'ata Kenya ka mondo bed represented en constitutional right. Koro already nitie crisis ne jo constituencies gi wards mang'eny, yiero ok nyal time mana nikech IBC onge, commissioners onge. Korka kore, jaod bura ma Mathare Anthony Oluoch wacho ni kata odoko ni onge mar commissioners mag IBC nyalo nyumo piny Kenya e bugo midhiero makamano ne okel kod telo marach mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Crisis no en crisis manokel gi chenro ma serikal oketo ni kaka weche housing manitiere, weche petrol gi fuel levy magiketo, to gi weche mag yiero ma pending manomiyo NASA nodhi e street mondo gitim maandamano, to ne gi decide ni mondo gichung weche maandamano gi mondo mi weche gi los gi. Achiel kuom midhiero maduong' mochomo piny Kenya kaluwore kod onge mag commissioners mag IBC en chenro mar ng'iyo kiewo mag gwenge ma pacho kae ka achiel kod chuogo ute chung' od bura manyien. Kaluwore kod jayal buche Justice Mugure Thande, chenro makamano onego tim kochopo e giko dwe mar 2 higani. Anthony Oluoch lero ni od bura nyalo twak ewi ripot mar NADCO e bwo ndalo machuok kendo chuogo duol mar IBC mapiyo motelo ne dwe mar 3. Immediately ka waduogo, the most urgent and immediate thing manyaka ket mar mondo mi wa discuss kaka jood bura kiweyo wach housing levy makoro jogi dwa timo gi ang'enge ni en wach NADCO ni mondo mi wakal gigi so that mondo mi kik wabed ni one in defiance of the court order ni IBC onego bed ni reconstitution mare dhi mbele. Kata kamano nitiere luoro ni chenro mar chuogo ute chung' od bura manyien nyalo kawo dweche mathoth kendo chuno od bura mondo tim lokruok ne chik
matayo chenro makamano. The most prudent and perhaps the easiest thing is to move that timeline. Mondo koro wabed ni koro kwangi March, wanyalo wacho ni maybe wang'iyo kata na May. Mano nyalo miyo wadweche mokadek, mak mana ni koro kuonde monego tim by election to pod biro rito matin. Kuonde chung od bura 27 man kod jopiny matin ne 133 bende inyalo keth poni IBC okotieko chenro mar ng'iyo kiewo mag gwenge mapacho kae kochopo e chak dwe mar adek higani. So constitutional crisis manyalo bedo manyaka wang'i ni kosekalo March to constituencies legally cease to exist. Legally cease to exist, matiende ni okwanyal pango negi allocation mar pesa, wadhi e budget sani June, okwanyal allocate negi CDF, okwanyal pango negi migepe moko mora ma igole pesa kata mwandu mar serikal at the constituency sub-county level. Moko kuom ute chung od bura makamago gin Odhaya, Ndaragwa, Lamu East, Budalangi, Mvita, Keio, Tetu, Marakwet East, kod Laisamis e kind mamoko. IBC bende ok nyal bago yiero madunde kar chung od bura ma Banisa kod wards 7 mamoko mapacho kae mane odong' thuolo kaluwore kod onge mag commissioners, wach ma Dr. Komolo lero ni rocho ratiro mag jopiny modak e gwengego. Nitie gik ma bunge timo mang'eny. Achiel kuom gin weche CDF. Gine magi coordinate kaka iloso committees kante. Koro joma chalo constituent machalo Banisa, koro higa achiel ng'ama wuok kuom gi e bunge, ng'ama wacho wach Banisa e bunge onge iwinjo. Koro ready watamo jo Kenya mang'eny mondo duondgi owinje bunge nikech siasa ma Nairobi. Siasa ma Nairobi en ni obviously nitiere shida gi IBC jite oyie. To okinya kawo higa achiel gi nus mondo ilosi commission manyien. Jopiny koro oketo wang'i mar neno ka aput mane ogwel kod jatend piny William Ruto mar manyo commissioners manyien mag IBC biro dhi nyime kod tijgi kaluwore kod ng'eto mar doho. IBC ne odong' maonge kod commissioners bang' Wafula Chebukati, Professor Abdi Guliye kod Boya Mulu dhi e rutaya. Commissioners mamoko kaka Juliana Cherera, James Nyang'aya kod Francis Wenderi to ne ogwe tawo tok yiero maduong' e kinde ma Irene Masit to ne ogole apisi kod aput mane ogwel kod jatend piny William Ruto. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Gikone to mabusi 7 mawuok e tisendo bila Makoru manyo e opuso ng'wech moringo molal miru e gweng' ma Muhoroni oyang' nyingegi kendo apedha mager mar ndhiyogi koro dhi nyime. Obila ochako apedha bang' pondo mar mabuse manyocha omaki gi ketho mopogore opogore. Millicent Adhiambo miyo waler mathosa. Kalure kod komanda mar obila ma Muhoroni, Joshua Nyasimi, oyango ni mabuse ochikogo ne gin moko kuom mabuse 10 manoriko chwale nyim od bura matamu kowuok e tesend obila Makoru, kendo e seche mane gipuso giringo ne owinjore oduokgi e kar geng'o ne achije Makodiaga. Let it be known to the public that yesterday we had an incident within one of our police stations, which is the Koru police station, quite some kilometers from here. It happened that we had some remandees who had just been brought from court and they were pending escort to Kodiaga prison. In total, there were 10 in that custody. One who had already been handcuffed was not able to run away. The 9 who remained escaped. 2 were able to be rearrested. Now we have at large 7 of them. Ewi mano lero ni mabusego nyopusore apoya nono. Banglo dhobila manyoritogi e seche mane gikwayo mondo kow moko kuomgi dhi olo pi kapok ne giringo gilal. The officers who were manning there, they took them to that nature of call to answer that call of nature, and then after that, as they were returning one of the remandees from the south, they had already handicapped him, and unfortunately what happened, those who were inside, they punctured the door, hit the officer, and they threw him down, and they managed to escape from custody. As they struggled to
to control them. That time it was raining and they managed to escape. So alarm was raised. The officers who were within also, they tried, they struggled, they chased and managed to arrest 2 of them. Nyinge mabusego noyangi kaka Dennis Ouma Ochieng kod nyawadgi Wycliffe Odhiambo maduto ne omaki kod keth mar kuo marang'enge. Gideon Rotich ne omaki kod ketho mar dwaro rodho jonyuol. Collins Omondi Tobias kaachiel kod nyawadgi Boru Otieno Olo bende duto nomaki kod ketho mar kuo. Peter Malasi Otieno kaachiel kod Charles Ochieng duto ne omaki kod ketho mar rocho ratiro yore mopogore. Mike Angel Ochieng nomak kod ketho mar kuo marang'enge kod nyawadgi Eric Ochieng mane omaki kod ketho mar kuo. Komanda Nyasimi oyango ni apedha mager mar ndhiyo mabusego pod dhi nyime. Ka koro kwayo mare en mondo jopiny mamuoroni okonygi e timo apedha mar ndhiyo mabusego. Kolieko nigi chich ni chal kagima mabusego dok mana e gweng' e kuma gipondoe. We know they have gone back to their community and we requested the public to give us information, to pass information to the local administrators, the chiefs, and even to Nyumba Kumi to pass the information to us. We also send a warning, surrender immediately to the nearest police station or come back to the station where you ran away from. Because if you don't surrender, then obviously the arm of the government is wrong, it will catch up with you. Ogen mar chwalo gi kendo e nyim od bura kod keth mar wakete sendo bila e tok chik Millicent Adhiambo. Wang' jowi mar Ramogi, Muhoroni, Kisumu County. Jopuonjre adek mariyo kuomgi jo klas adek machielo ja klas 2 owito ngimagi e masiche 2 ma opogore mag pi e kaunti ma Homa Bay. Ka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero, jopuonjre 2 ne owito ngimagi e aora ma Obambo mayudore kar chung' bura ma Homa Bay Town. Kamachielo to nyang' ne omako ma olal godo e aora Makuja mano e kar chung' bura Mandhiwa. E dala Samuel Joma manitie gweng' malieta Kabunde e kar chund bura ma Homa Bay Town, rumbi mar lit gi kuyo okwako chuny familia kod anyuola mar Paul Joma, japuonjre ma jagini 9 mane somo e klas 3 e skul primar malieta Kabunde mane owito ngimane e aora Obambo odhiambo manyoro. Min japuonjre no Hilda Joma lero ni nyathine no ne oriembe skul e pesa moro mane idwaro, ema bang' kane oseriembe to ne odhi go abal e aora no. Kapok ne ochopo dalagi gino manokelo thone. Nyathino wuok ot saa 12 okinyi kadhi skul koting'o pesa modhi chulo. Taduogo ayudo wach gimoro saa 3 madhi romo 4 ni nyathina otho e pi. Kama ne otho e pi distance mar skul gi gino ne bor ma gima notere mwalo kono ok ang'eyo maber. Pesa midwaro e skul idwaro 1,040. Tie nyawadgi ma gidhi godo skul. Nyawadgi ni nie skul mane mboy mochiew gokinyi mochiewa gokinyi mar arwakogi magi wuok gi nyawadgi ni ji 2. To nyawadgi no to yudore skul makata bagne pok aneno nyaka sani. Bag nyathina mothoni pok aneno nyaka sama wawuoyo kodini. Lit kod kuyo achiel no bende okwako dala gi Peter Ochieng, jahigni 10 ma bende nitie klas 3 e skul achiel no ma bende ne owito ngimane e aora no. Ka wuon mare bende wacho ni en bende oriembe mondo om pesa mane dwaro e skul. Ringre nyithindo 2 go eko ni ogole kar masira no ka pisas ma uke migawo mar somo manotimo limbe e skundo no ne okone gi dhi nyime gi timo nonro matut mar ng'eyo gima ne okelo masira no. Kane gik nyoro an nyathi odhi skul. Kodhi skul owadgi machielo no riembi mobiro machaka miyo siling 200 ma ja grade 8. Apenje ni to Peter gini kawuono ok oriembi to kona ni gine moriembgi. Kaling dakika matin e wan dala ka wate kaka nyithindo ago nothogo. Wan wapoka nduru ywak ne nyithindo tho Obambo. To Obambo no bor kodwa kabisa kata nyithindo pok nodhi Obambo. Koro an ang'e ni nyathi ne skul. Kwadhi to yudo ka nyithindo go osetho. Oyudo koseketgi piny kanyo. Watemo kaka wanyalo ma jopuonj odagi biro nyaka kawuono nyaka sama walosene. Onge jopuonj moro amora mosebiro e nyithindo manothogo. Kumachielo bende gweng' ma Manyoro West Kaboch lokeso ne kachul bura Mandhiwa, japuonjre ma jahigni 11 nyang' ne omako ma olalgo e kinde mane odhi tuomo pi aora Kuja. Ringre Felix Odongo pok oyudi nyaka sani ka jogweng' kaachiel kod apisas go eko mawuok e migawo ma ochung' rito le mag bunge okinyi ma kawuono ne ochako chenro mar manyo ringre japuonjre no. Kaka onda ni mondo kora dia
pudha lot adhi apidhi. Ami maka nyathi machielo ywak. Tapenjo ni kare ma nyithindo go makoka ora ni ang'o timore aora ka. Koro kawuok e ng'wech ni adhi tachopo. To ayudo ka nyathi koro osediro loka cha. Koro ting'o nyathi dichiel to nyathi oting'o bade ne. Koro be sechego kaka nanyalo konyo nyathi ne onge. Koro kachaka temo matek achaka ringa chaka dhi e kona cha. Tiyo chako por. Tiyo chako biro malo. Koro sechego to nyathi opor ka ng'ut nyathi oleng'ore ne. Koro kang'e ni kanto nosenege. Koro kachaka biro e kona kotieno kogendo. Adhi kanyo athiyo chako por. Koro nyathi opor ka wiye koro chomo piny tiende ong'iyo polo. Koro achako abira koro kwa gike kona mapiny kuchocho. Tiyo chako por kanyo. Koro aneno kijana molo kacha dako ni yawa kikonya. Kana nya konyo ne onge. Koro nyaka giesa ni jodalawa. Konya uru kaka denga gol nyathina ni e pi. Andoga hii kata me bas dot kene. Jodalwan kene kakinena ni. Jogweng' ywago pek magin go kalure kod monj makinde ka kinde manyang'o osebedo katimonogi aora kuja kane gikwayo migepe mag piny owacho mondo manye kaka inyalo kunynegi pi machiegni alworano mar tieko monj manyang' timonegi aorano. Dhok okonywa wayude kaka wanyalo konyo area mar Manyuru ma bende odak machiegni kod aora mondo giyude kaka inyalo yudnegi kaka giyudo pi mopogore gi dhi tuombo e dho aora ma bende osebedo kawito jowa mang'eny nikech e kind higni 2 koro sani jowa 2 ma koro wasewito e dho pigni. Kwa kunyo pi mondo kik wadhi kuja to warado gi chumbi makar tedo chiemo ituon chumbi to already chumbi osetuonore momorore. Koro chuno ne nyaka wadhi mana kuja waom pi. Sama waomo pi warado gi le me pige kendo gisandowa ok kata nyang' kende nyaka repe bende ng'eny pi ka. Kata nyoro sama ne oseneko sama ne ji ochako luwo kaka ne nyang' dhi rawe manogolo ji e pi. Alia Beach, Ramogitv, Homa Bay. Nyakoro mga juang gi report mar Alia Beach malit mawuok e county ma Homa Bay wakwayo mondo mi jogo duto med miyogi duoko madwaro ahinya jogo mawuok e bad migawono man mar KWS mano ka giwuok kate county ma Homa Bay. Gikanye makelo giko mag weche manyien ukiny makone chenro mar arupiny antiere kaya kod nyawadwa Julius Otieno waduoko ka mondo mi wanon gazet ariyo mana kama wantiere kar kae ka wantiere ka kod Julius Otieno yaure. Ichiewo yo maber. Achiewo maber mita ino. Amluar makare gazet koro weko ka mar Daily Nation kod The Standard. Kod The Standard waro eno gimanie iye matino odiochieng' makawuono. Ero kamano eko thuolo mar chopo kar kanya koro mga juang mano tiende ni waduoko ka kod gazet ariyo mabino dhi bedo godo kar kachiel. Wakonie matut mantie gazet mar Daily Nation kod mantie gazet mar The Standard ibed kod ng'eyo ka walidho mondo ibed gi siso mar dhi some inyiewe kaeto ibed kod ng'eyo gigo matimore odiochieng' ni ma kawuono. Nakelo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka chango kik idhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. Waneno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher benity. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke osiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'.
e piny mopong' gi mor, nyiero gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiriwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang'. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre sa 3 okinyi, mana e Ramogitv. Nyakoro magijong machiegni kendo mantiere kar kanonu magazet chako kendo ka gazet makawuono sa osekalo kanyo dakika 42 tok sa 12 mar okinyi. Achako kod gazet mar Daily Nation kama dabedo kanyo waranga ne thund weche momipeke gazet ni odiochieng' makawuono. Mineno kar kanyo gazet mantiere e pacho ka kata mantiere Kenya ka odiochieng' makawuono. Ma in go kanyo chal nade? Orone picha e mbui mar Facebook kacha ikono kanyo chal nade. Mana kaka nasekoni wantiere kae kod jafwambo wadwa ka Julius Otieno mabende wanono godo gazet okinyi makawuono. To gazet mabende wanono ka okinyi makawuono Daily Nation kantie kod thund weche ariyo. Nitie weche ma otenore kod sikul kod mago bende mago matimore doho kana weche makoro kwako Chief Justice mapacho kae Martha Koome. Ndio weche mag skul kae mabende ngene angwarange ite mabiro kar ka. To kata kamano chenro mag somo osebedo ka ntiere wacho ni free primary kod mano mar secondary. Ma free primary ochako kacha sirkal mar Mwai Kibaki higa mar 2000 kod 3 chake 2008 kapod Mwai Kibaki jatend piny Kenya. Secondary education ma nengo ne nyabedo ntiere piny bende ne ochuoge pacho kamano. Lakini kata kineno gima Nation giwacho ni Riddle of School of Free School. Giwacho ni kata kantie somo manono e secondary ama primary. Ntie nyithindo mang'eny mapod ntie oko nikop chal ka gima bei mag gik moko saidho to pesa ma sirkal oro skunde to tin. Koro osekelo shida to ntie nyithindo mang'eny ma kata ka ben somo nono lakini pod gine e mier ok gidhi e skul nikop jopuonj moko osebedo ka medo pesa nikop bei mag gik moko osedhi mbele kabisa to sirkal bi okor pesa moromo makonyo nyithindo go te skul. Emomiyo jogi wacho nitie weche matek kabisa yore mag somo manono e Kenya mangima sana e secondary school gi primary school. E gazet Daily Nation ite mokwongo nyakoro mujo thuolo mar nene kar ka mondo mi ang'wa beda ni kod ng'eyo kaka ochalo mae thuond weche maneno kar ka weche mag sikul omiye peke ite mar 4 kod mano mar 5 matimore doho ka wacho ni koro ero Martha Koome intiere kama tek koso chal nade mano kama intiere kar kanyo omiye pek kanyo ite mar 7 ang'wa none malo kacha nitiere mowacho ni return of ruthless kanjo magi askari mag county makoro kelo luoro ne ji mathoth ahinya mantie counties mopogore opogore mantie kar kanyo ite mar 2 sana joma timo ohala e counties go chalga gima gi kwa pesa mang'eny kok gol pesa to moko go kata girungu go kaka nyoch neno Machakos county nyocha go nyaka MCA e gwenge mag Machakos manjo kelo shida maduong' kabisa yore mag Machakos matin ne tabia mar kanjo machon cha pod oduogo nyaka sane nyaka counties. Mamano bede ka omiye peke ite mar 2 wadhi ne ite mar 2 gazet mar Daily Nation kama wacho kanyo return of kanjos giduogo magi askari mag county tiwacho ni mabiro kata mawuok county ma opogore gibiro kod paro machalo nade neno gi kar kanyo magi to chalo mana Nairobi ka moko ma giyudi ka ichung' marach gi gik meuso to gin kodi iwacho ni magi timbe moko maricho iwacho ni gin old manners mag kanjo machon ka moduogo nyaka counties tineno kaka gintie kaen tek ng'eyo
ngano maen kajo to ngano moken kanyo kop gionge uniform onge badge moro maketo kata law mono ngen maen jatij county government koro kila ngato nyalo attack ngato koro kaka girwakre ka ngato rwako jeans to gine official duty ma county government but girwakre kama koro tek nyono mang'ani tie county kose ng'ani ok tie county emomiyo jogi iluongo ni girain terror sana sana ni jok matimo biashara ama ohendni matindo tindo e county governments. Ka bende tie ja bodaboda moro machiwo sigande gazet ma Daily Nation kae owacho ka ni en nochung' e mbele City Hall kacha owacho ni ka en designated zone mantiere City Hall kacha kama inyalo kawe custom bitidego kumoro ne ochune mondo chul fine mare maromo siling 1,000 Julius siling 1,000 ka intiere Nairobi ka titimo tijno mar bodaboda trip no mondo mi goye mondo ilos kata siling 1,000 no kende inyalo bedo ni irito kata kuom thuolo malach mondo mi ikaw kata trip mami siling 300 kende magoli kata CBD ka ichomo Eastlands kata kichomo gwenge ma Hurlingham kata kidhi Westlands matera ngano chieng' mano golo 1,000 no chieng' no pesana te labda mano ti chieng' no te nodong' ka kanjo onge gima nodhi or kata ka nyithindo labda nyithindo nonindo ka chieng' no kata ka ne en gi go moro monego bed nochulo chieng' no ne ok ochulo matin en midhiero ma jogi keto kuom dhano sana sana jok ma tiyo matek mondo oyud gigo matero ni nyithindgi e ot bang' tich matek godiochieng' mangima. Nitie jalony e weche mag telo ma iluongo ka ni John Otieno kaluwore kod sigana ma en bud chiwo kar ka wacho ni ndiere kama oganda koro ok bi bedo gi thuolo mar winjo kanjo to dhi bedo matek odhi bedo malit ahinya ka kindego chopo owacho ka ni kanjo kata skachi ma county onego bed ni timonegi tiegruok owacho ka ni otimnegi training mondo mi gibed ane kod lony manyasani manyalo miyo gine kaka gitiyo kod oganda bende obed e yo moro malong'o. Lakini akia dhi nyaka kop king'iyo kila gavana osewacho ni kawa tich to wadhi loko kaka kanjo tiyo wadhi rebrand gi wadhi migi uniform manyien wadhi migi badge wadhi tero gi training lakini king'iyo kata Nairobi ka onge pogruok kaka Julius loko kata uniform ok lok pach ng'ato inya bedo ni olok ni uniform manyien ndi in nyaka go gudu maler irwako maler ahinya to lokruok mar wich ni bende en gimoro ma kata jotendo ma counties mopo nikech ok en Nairobi kende wasene ni Machakos Kisumu timbe gi bende wasene Kisumu Mombasa en kuonde mang'eny matin en culture mantie ei jok mendiko tijegi lakini kata king'eyo kata jogi tiyo kamano kop mana hongo ema gidwaro jogi dwaro mana mibadhi moro maragoko cha nyaka igol kok igolo to gitime kaka gitimo jini men culture ma ok ber to dwa ka governors mana kaka John Otieno wacho ka jogi dwa konego tere training lakini kore kian ng'eny gi wacho ni gin jok moko somo maber gin jok ma labda kata chopo class 8 labda kata ok chopo class 8 lakini mano ok nyal bet kata kichopo class 8 kata ok chopo class 8 tabia ni mana tabia ni ok ber ka igo ng'ato ama hinyo ng'ato ama ikwa ng'ato gimo gitwon ko komito ihinye mano ok ber kata beno idhi school ama ok idhi school nyakoro mo gejwang timo kamano kanjo mane county ma Kisumu Nairobi Mombasa Machakos intie kanye lokuru paro timbego ok becho mano ng'ama ithago ka nyabedo wuonu nyabedo wadu ti kod thuolo ma in godo ka in gi luor bende ne ngima dhano kamoro amora ma gintiere MC ma Machakos moro tiende notur e kinde mane orwakore kod askeche makanjo mag Machakos nyakoro mo gejwang winjo mago bede puonj ne un bende kama untiere kanyo e counties mopogore opogore wadhi e sigana machielo ite mar adek kanyo mantiere weche moko ariyo madani wanona nitiere mabus mane ohepo kane koro gisetieko bedo e police station kanyo makoru giwuok koro ni onego bed ni tero gi kanye kodiaga kanye kama giwuok gidonj gikaka ng'we puth njiri kendo oter gi kanyo iwacho ni giwacho ni gidhi oko matin koro iwachore kanyo ni koro gichopo kanyo to giwuok jatend obila e gwengego bende koro kwayogi mondo mi giwuog oko mano Joshua Nyasimi bende koro wacho ni gin e gweng' ung'egi goro report kata ka gineno chenro gisomo gazet okinyi ma kawuono ikwayogi mondo mi gidhi adhiya gidoge police station mane girengo gi aicha moro mango ng'e jogi wacho ne gin jok mane first ama jok mane bedo charged gi cases madongo kaka mag robbery with violence matin gin jok ma kelo luoro kabisa e gwenge kowegi mondo giwuo thuolo kamano emomiyo aparo ni jatend police ni wacho ni kapo ni uneno ji makabila go to mondo report ama jogo wegi odhi e police moro amora machiegni kodgi mondo gidog iye to kata kamano jatend police ni wacho ni nyaka kendo tergi e doho mabedo gibed charge gi ketho mar
mar ringo ka giwuok e custody mar police matin ok apar ka ginyalo kendgi lakini police wacho ni sirkal lwete bor ama bade bor koro nyaka gimany jogi ba giduoke iye. Mano kama gintiere kar kanyo moro bende ne omaki mana gi ketho mano mar buogo goyo jonyuolne mano nitie kar kanyo kik item buogo goyo janyuol inyamaki kendo yo ka ma achiel kuomi koro epo entiere oko sirkal koro manye wach malich ahinya koro mag jang some ite mar adek ibed kod ng'eyo piny kanyo bende nitie weche moko motenore kod jok ma hepo ma siganda Kevin Kinyanjui Kang'ethe ma e sigande ma e pichane bende pichane oseket kar ka ng'ini ang'we thuolo mar nene mano ka kanyo ka wanyalo mana neno mana wiye ka kende mano oromo ogai mag jomin buche pachoka kata telo ma ochung'ne mino buche pachoka koro dwaro ni Kevin oduoke piny Amerika mondo mi bura mare matude kod nek mar girlfriend mare osiepe manyako mane onegi e pinyno mano mar Amerika higa mokalo koro idwa ni mondo mi odhi ochak buche kucho kik bura notim ka notime kocha nek notim kocha koro oduoka kocha mondo mi ochak winy bura no kuro. Aparo kaluwore gi chike ma Kenya ka idwa duoko ng'ato e piny kama nokethe no mondo jogo tere kot kocha to nyaka idhi e kot ma Kenya ba kot mi rusa mar duoko ng'ano e piny cha koro mano gima ne DPP otimo nyoro nodhi e kot kokwa kot mondo oyiene mondo oduok Kinyanjui e piny mar Amerika kama nonege osiepne manyako koro aparo ni ka kot oyie kode to idhi duok Kevin e piny mar Amerika mondo odhi oduok penjo kaluwore gi nek mar osiepne manyakono. Mano nitie kaka nyakoro Ramogi jwang' ite mar 4 kod ite mar 5 kanyo mantiere sigana machielo mabende ang'orangi Kang'ethe pod idhi geng'ne kuom ndalo 30 kirito ng'eto ewi bura machalo kamano ni mar osendikne nyaka obila osendikne mbetre ma piny Amerika pachoka mondo mi koro giyud ane duoko moro malong'o mantiere kar kacha e ite mar 4 kod mano mar 5 moting'o wechegi mag sikul nyithindo mathoth bet dala kata odoko ni somo ni onge omenda monego bed ni ichulo mondo mi nyithindo dhi e sikul anya wacho ni an beneficiary mar free primary ma bende kano chaka kama ema poni achake somo tero pod wantie kar ka nitie nyithindo mathoth mabete dala mabete pacho e kinde ma gigi bende timore tiwacho ni en omenda moro ma ichuloga e ite mokwongo kacha nitie gima nondiki nitiere pesa mar lunch nitiere uniform nitiere reference books ma bende kata nyithindo mane donjo form 1 sani ka in gi moro manodonjo form 1 iwinjo kacha ni onyiewe kamusi onyewe dictionary onyewe atlas onyewe muma kata class readers gi bende nitiere moko nego bende nitie gogo logbook bende nitiere kar kama ndi nyaka golden bells mag were parade wacho nitie legal levies be alafu nitiere chak school activities magi pesa activity pesa activity mane kwayo mani ori dogo dala pesa activity pok ichulo pesa activity en siling 200 e sikunde gi duto ka irange ka ma iwacho ni mana secondary school manya bedo ni en a model secondary school ginya bedo gi kwan mopogore opogore kaluwore gi skunde maintie to mae machal ng'ado skunde duto yes ma kata cross skunde gote gima alifa 21,700 kamano lakini koro ng'en pesa ni gazeti wacho jonyuol mang'eny ok yud pesa ni pesa ma sirkal oro skul miluongo capitation cha betin then enrollment nyithindo mosedonjo skunde gi be ng'eny kabisa bei mag gik moko be osedhi malo king'iyo cooking oil king'iyo mo gik moko kaka bando bet gi osedhi malo koro jopuonje nyaka ama principals osetemo kakelo temo medo pesa to sirkal ok dwa mondo gimed pesa koro jonyuol mok nyal chulo pesa kabilago osechuno gi mondo nyithindgi odong' e mier ama odong' e ute ma ok nyal dhi e skul kata sirkal medo wacho ni somo en nono kamano mano gintie kaka nyako Ramogi jwang' alafu nitie machielo monego bed ni warango kar ka nitiere mibadhi mantiere weche mag NHIF to ahinya kaka skunde osebedo ka tiyo kod chenro gi bende mag thieth ni ginade mana bathe kacha nitie mana wacho ni NHIF scam wane kacha schools hospital schools colluded wang'eya mana wiye kanyo ka nitie chenro mopogore opogore e kinde ma oganda pod kale pek mar chulo fee weche mag thieth bende kata ne nyithindo mantiere skul bedo matek machalo kama Julius iparo nyocha nitie nyocha sirkal mokalo no ne nitie kod chenro mar
edu afya ma en chenro ma sirkal noketo mar konyo nyithindo manie skul kapo ni tuo to dhi osiptal to NHIF chulo bill mar osiptal lakini nitie committee mar od bura iluongo ni health committee manyocha ochako nonro e yore mag osiptande ma giwacho ni chal ka gima ne gitudre gi skunde moko osiptande tudre gi skunde mondo gimed numbers ama ginflate numbers mag nyithindo matuo mondo ka NHIF omigi o refund gi pesa mang'eny. Nyocha Nairobi kana ne komiti no chako tich chieng' ok tich mane gidhi kuonde moko buru ne gidhi osiptande opogore sani koro ginoko ma Nairobi gisedhi Murang'a ne gin Eldoret gidhi Kirinyaga giwuotho ka gineno gitemo manyo osiptande kama nitie collusion ama nitie claims mag fraud gi NHIF. Koro king'iyo mag skul to lit kabisa nikop man nyathi mane dhi yudo thieth e osiptal then skul kara gi NHIF koliyud mondo giyud pesa mang'eny mar claims. Komiti ni pod dhi mbele gi wuotho kawuono aparo kawuono pod gin e county mag Central moko be county mag Rift Valley. Mano kama gitie kanyo koro mogi jwang komiti pod dhi nyime kotimo nonro margi ka otenore kod weche gi duto mana kama gintiere kar kae gin gik mage ma timore mano kama oganda wantiere sani nyakoro mogi jwang wadhi ane ite machielo ite mar 6 ka nitie sigana machielo ka mabende ni wamulo mana matin ahinya weche manyien nitiere jod bura mago mag kweth maketo sirkal tesre ero ka ondik gini Raila MPs magi opposition MPs mantiere kata kamano kamano kaka ondike ite mokwongo koro gidwa ne oduokne gi omenda mano ng'ad gi mag osuru ni mano mar udi mano kama gintiere kar kanyo atamalo 1.5 ming'ado osach gi jod bura gi koro yangore nyaka sano mana dwe mar 1 Januari morumo ni negi ng'ad gi kacha omenda maromo milion 4.5 ka giwacho ni otere chenro mabende choko mar omenda makamano do oseketo osemiyo kum manyachalo kamano en gimoro mabende ochwal kanyo kod jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayi giwacho ni kila mjumbe nong'ad pesa mok tin 10,000 madhi e yore mag levi mag ute lakini giwacho ni gini ok ber kop court sana court of appeal nyocho wacho ni housing levy no en illegal ok en gima chike ma Kenya yiego lakini kata kamano Public Service Commission no dhi mbele bong'ado wajumbe pesa go koro wabunge gi ka telngi gi Opiyo Wandayi wacho ni pesa ni nyaka duoknwa court nyocho wacho maber na housing levy ama pesa ming'ado no ok oluwre gi pend chik ma Kenya kama ma piny ka koro pesa ni nyaka duoknwa ang'en ma wach madhi kelo debate maduong' kabisa sana kawuono ang'en ker pod ni yore mag Western ang'en nyaka wuoyo weche gi Wetangula main speaker National Assembly to ben jakom mar Public Service Commission bi ang'en nyaka wuoyo weche kabila gi kop king'ado gi to court no wacho no kik ng'ad gi en gima chal ka gima giketho ama ok gidhi ratiro kaka ne court owacho court of appeal nyakoro mogi joma nitie kar kanyo somane ite mara 6 kaeto bang'e warang'a ne weche matimore e doho mabende nomipe kar kae mano ite mar 7 Martha Koome ogai mar doho ma pacho kae koro chal ka gima ene ma igete e lweny ma koro bende nyabedo ni medo bedo mager ahinya e kinde jatend piny Kenya kata executive kod mano mar doho ma pacho kae ka koro sani nitiere chenro mopogore mabende nitie kar ka madane mondo mwarangi nitiere paro ma motere Judicial Service Commission mano marango ni ogole oko mar apis mare mano Martha Koome elemo mare mar bedo gai mar doho jogi wacho ni nitie Jahoma Bay moro modhi e court modhi e Judicial Service Commission ko wacho ni mama ne dwa kogole kop ne ok oluwo chik kano yiero the tax appeals tribunal jok mabet tribunal mar tax no koro bwana ne wacho ni Chief Justice oketho chik to no yiero ji mang'eny mondo dhi that appeals tribunal moko luwre gi chik koro kuom mano oketho chik mar Kenya kato nyaka ben koro igole tich kuom mano then king'iyo Martha Koome osebedo kan gitie gi gorruok mang'eny gi executive sana ker wegi ka ker wacho ni nitie mibadhi mang'eny e judiciary ama e court nyocha oromo gi ker State House lakini kata kowok bang'e kendo ndalo matindo kendo ochako weche ni Supreme Judiciary nyaka bed
nyaka bed gi independent, nyaka mi independence ne nyaka luor. Matiende ni wanasiasa sana sana ma Kenya kwanza osebed kago mama ni kabisa kendo koro kaluwore gi petition ma jogo otero GSC chal kagima en makoro sani kila ng'ato ng'iye, en makoro chal kagima en on the spot ama kila ng'ato wito kite kuome kaka Chief Justice ma Kenya ka. Mano sigana nyakoro moge jwang mantiere iteni mara abirio ka koro sani wabu winja ne kanyo ni koro chenro no bende odhi kanye, mano kama wamedo luwe siganda Martha Koome kod jogo ma bende koro donjone e duolno mano uchune ndiko joyal buche pacho kae tich ni gitiyo e yo machal nade. Weche mag keto kembe mago mag sukari muting'o Nzoia, Chemelil, Sony, Moroni e lwet ji giwegi ochalo twak makoro dhi nyime. To Moses Wetangula okiere kod wachni ma jatend piny Kenya wacho kowacho ni oyo gigi duto nyaka chopgi e yo moro ma kare mondo mi koro gidhi ane nyime kod twak kaka jatend piny Kenya bende osebedo kar kacho wacho ni Nzoia Outgrowers kachiel kod katelo duto mantie kanyo Nzoia Outgrowers Company bende nyaka koro soe twak machalo kamae mano mar keto kembegi e lwet ji giwegi kata kembe mopogore. Aparo ni jotelo moa e gwenge mantie kembni mag skar osebedo ka wuoyo sana sana yore mag kaka serikal paro mondo ous ama privatize companies ko. Koro neno ka Wetangula wacho ni kudwa timo kamano nyaka bedno uwinjo gima kila ng'ato wacho sana sana jotelo moa e gwenge go weg company go jotelo manie company go mondo winj pach kila ng'ato kapok utimo ama kapok uso kembe ma upango uso go. Lakini kata kamano ker nyoro ne nitie Bungoma ne waneno kogolo pesa mar miyo jopuoth tiang' mosebedo kono mapok ochul kuom higni mang'eny. Nyoro ne ker wacho nogolo pesa mondo kila ng'ato mane osetero niang' mane opidho e kampuni no mondo ochul pesa. Lakini en mana yore mag temo revive ama temo duoko kampuni mane osetho chon ne ok ti, mane ji mang'eny owito tijegi nikop kampani go nosetho chon mondo giduogi chak tich mondo gi boost economy mag regions kosa sana Western gi Nyanza. Nyakoro moge jwang mane kama oganda bende nitiere, un kama untiere bende en gimoro ma usiro koso moro ma nyabedo kata ni ubedo kod paro ma opogore ma pod nitiere kar kanyo ang' uso mane ite mar 10 kanyo nitie sigana machielo madane mondo mi warangi. Nitiere lweny mosebedo ka nitiere osiptal no mano mar War Memorial Hospital ma yudore e kaunti ma Nakuru. Koro doho nochiwo chik ne obila kata tend obila e kaunti ma Nakuru kwa giwacho kanyo ni onego bene duoko osiptal no ne wegi giwuon, mano gima nitie kar kanyo. Kendo waneno rowere ne omonjo mago rowere moko mane chunygi lit ahinya nochopo kanyo gi mirima kendo nomonjo osiptal no kendo riembo jotije mane osechopo e od thieth ma kamano odiochieng' no manyoro. En gima ok ber ka doho ne osewacho ni osiptal no dok e private management kaka ne nitie chon. To bang' doho timo kamano kendo polis duogo jogo hiye kanyo, to bang' ndalo matin ama bang' seche matin to iluongo ni gun sama vijende odonjo kanyo gurungni gang'o ba giriembo kila ng'ato. Ok ber kop ok agelo chik kaka kop Kenya iluongo ni Kenya en a country of a rule of law ma dwa ka giluwo chik kaka doho wacho. Lakini kawuono aparo nitie senator ma Nakuru dhi wuoyo wach ni an gi press conference moro e bunge koni modhi wuoyo weche mag county gi weg hospital mar Memorial Hospital. Mano bende nitie kar kanyo weche kosenywako nyaka pach county governor, mano governor e county ma Nakuru Susan Kika mogolo duonde e weche go duto. Wadhi ane county ma Bungoma. Bungoma chako chenro moro kama chal chenro mane tend Jubilee no chako godo kane gintie ne kod UDP mano kane gintie kata higa mar 2013 keto lony manyasani e sikunde. Koro yangore ni kaunti ma Bungoma kokalo e sikunde go mag nasari dhi chako chenro go mago mag somo e yo lony manyasani ka gigeno gidhi bedo kata kod simbe mag ong'we yamo masani mano ka gintiere kanyo kod simbe ong'we yamo maromo 108 mago e sikunde mag ECD maromo 36. En gimoro ma igeno ni dhi bedo e yo makare kata dhi bedo mondesore ahinya ka girito neno ni chenro ni idhi chake e yo machalani. Koro magi e sigana maber ka wawinjo koa e counties
ok moko mag kanjo timo kama koro kineno gima gavana Lusaka timo ni ma en okonyo nyithindo matindo ka nyithindo mantie piny ma kadwa chako skul ka kokelo program makama to kila nyathi kila janyuol nyalo wacho water nyathina e skul ma sirkal kop idhi ng'iye maber puonj dhi bet maber kono magi story maber ma ok counties madwa ka governors te otemo timo makama. Ai, mano nyakoro Ramogi jwange ite mar 10 kanyo kisome idhi bedo kod ng'eyo. Adani warange ne ite mar 12 kae nitie sigana mopogore opogore mantiere kar ka to ahinya sani ang' wayudo ni thuolo mag rango gazet okinyi ma kawuono nitiere wechegi mag neno ni gin jok mage madonjo pacho ka visa free entry magi welo magi madonjo kar ka to magi manonro magi bende ikawo iwacho ni moko bende biro ka nigi nonro moko mag jonjore kata ka gin jonjore go to gichal nade ma ok giwuok e gwenge ma opogore mano sigana mantiere kar ka kaachiel koda ka sigana machielo mar kaka sikunde bende koro ochan mbalariany mopogore opogore ere kaka girang kata omigi thuolo marom nade mane chung mag mbalariany e pacho ka kaachiel koda ka pinje maoko to ahinya mamako wang' kae mbalariany mar Mount Kenya University nitie thuolo mar 16 e higa mokalo higani oidho malo nyaka achiel kuom mbalariany 10 mabecho ahinya pacho ka ne thuolo mar namba 10 e thuolo mar namba 1 University ma Nairobi nitie kanyo nitiere JKUAT Luwe nitie KU Egerton Moi University nitiere mbalariany no mano Maseno namba 6 Strathmore biro namba 7 Technical University of Kenya kata TUK biro namba 8 kama Sinde Muliro biro namba 9 Mount Kenya University biro namba 10 en nonro moro ma pod dhi konyo oganda e chenro magi mago mag yiero mbalariany mopogore opogore mano wantiere kar ka nyakoro Ramogi jwange ite mar 12 ka ng'orango kar ka nitie jok moko mopogore opogore ka gi weche mago mag tero jomoko dala gin jok mage moko onego bed ni weche mag mibadhi onego bed ni duoko chien ahinya koro nitie jogo ma bende koro oduoka oter pacho kaluwore kod wechegi mago mag mibadhi mano mipeke ite mar 14 ka iwacho ni sani dier en lweny moro ma koro bende osechako mano ma odhi nyime iwacho ni koro site ma koro itimo nonro machalo kamae entiere Ngando mantiere alwora mar Dagoretti South mano kiwuok apaya Mangong Road ma koro sani nitie moko ma ji 6 ma koro oduok pacho kaluwore kod wechego mag dwaro mibadhi. Jogi tiyo gi National Construction Authority ma en body ma onego bed ni chiwo license kapok ng'ato ochako gero ot moro amora koro jauchiel gi nedwa mondo migi hongo ama ne gidwa kawo mibadhi moro mondo giyie mondo ng'ato odhi gero ot kuonde ma serikal ne ok oyiego ute manyalo lwar sa asaya kata kamano National Construction Authority osariembo jogo tich kuom timo gik ma kamano. nyakoro Ramogi jwange mano koro ka ngisomo kanyo bedo kod ng'eyo watie gazet mar Daily Nation kod ite mar 16 mano ka wantiere kanyo e cartoon mantiere ka en ang'o minya bedo kineno kae ng'eni ang' waneno weche mag tuke bende chien ka kata sani wanene cartoon mantiere kar kae ng'ama oidho meli maduong' ni to nigi od bure wiye ka chalo speaker nitiere bot moro bende manimo en ang'o minya bedo kineno kae ng'eni ang' oyudo ni thuolo maneno picha machalo kamano achiel kachiel aparo speaker nyocha odhi Supreme Court ama court maduong' mogik mondo tem wacho ni wach manyocha Court of Appeal okelo ni housing levy ok bercha mondo loke Supreme Court koro neno ka speaker chal ka gima ene yame meli moro ma to paka ng'eny piny koni to neno ka housing levy no ben chal ka gima pi temo tero otemo nimo e pi lakini speaker temo keto mtego mondo ywae malo matin otemo duoko housing levy mane Court of Appeal osekwedo ama sowito oko wik mokalo. nyakoro Ramogi jwange mago wechego mantiere kar kanyo adwa noranga ne wach mogik mantiere kar ka to bang'e watiyo ka gazet gi kanyo nikech wendo bende koro kosedonjo kar ka ang' wakonie ni ite mar 34 mano wechego mag tuke quarter finals ma kawuono adani miya mana predictions mari mapiyo piyo mano page 34 ka nitiere kar kae kawuono e Abidjan otieno ma kawuono Nigeria dhi rakore kod Angola ka DR Congo dhi bedo kacha karakore kod Guinea mano Sabich mar otieno ma kawuono quarter final koro nitiere kar kae prediction mari chalo nade ka odiochieng' makiny tuke bende pod dhi mbele ka Ivory Coast wano kar kanyo gi tuke mamoko ka otugo kod Mali ka Cape Verde borakore kod South Africa mano odiochieng' no makiny. Aparo ni mpira mokwongo ma kawuono machako saa 2 otieno ma Nigeria gi Angola
anyalo miyo Nigeria, kata kamano Angola be ok yot kabisa, lakini anyalo miyo Nigeria. Mpira mar ariyo anyalo miyo Congo. Lakini kata kamano mpicha go beto matek to onge mayot. Kama gisechopo na knockout stages, koro kila team dhi keto tiende mbele no mano benyo wadwa kawo kikombe mar AFCON. Mano kama gintie kanyakor mag jwang' ang' iketgi kar ka ang' kelo ni chenro mar kuku mar AFCON mano biro bang' weche manyien pile ka pile odiochieng' makano bende ang' obed kar ka ochieng' mando lang ka kod lange duto mano ka girango wechegi mag tuke ahinya tuke mag AFCON madhi nyime pinyno mar Ivory Coast. Gazet mar The Standard wach momi kach magi te oselose jod bura bedo kod thuolo machal nade weche mag housing levy to mane okwamulo e gazet mar The Daily Nation kae mabende ok wanene kata komie pek gin wechegi mag IBC. Buok mantiere kar ka kendo en buok maduong' mabende biro tok twak mar thek kind Azimio kod Kenya Kwanza. Koro yangore ni chenro nyaka dhi nyime mana kaka nopange kalure kod ng'eto mochiw kod jal buche Ngure Thani. Ng'ato nyocha odhi e court ba court nyocha orule gima nyalo ketho yore mag national dialogue sana yore mag implementation mag national dialogue committee report. Court ni owacho ni IBC ama yore mag ndiko tich mar jo IBC commissioner dwa odhi mbele mondo rum kaka ne osechakre. King'iyo report mar dialogue chato ne giwacho ni Azimio Kenya Kwanza dhi winjore mondo gine kaka ginyalo kelo IBC ama commissioners manyien e tich madhi ng'iyo yore mag yiero e ndalo mabiro. Lakini kaka court nyosa wacho chal ka gima report no joka nyalo kete thenge ama ginyalo amua mondo wach ma court no gi appeal ama be giwe wach ma court no thenge. Maten wach maduong' mantie mbele ka en report no gi kian jogo dhi implement ne yo mane ka court osewacho ni wach ma IBC odhi mbele. Yes, tingen wach mar IBC no emane duong'i mogik kabisa e yore mag maandamano mane ama mag ng'anyo mane Azimio timo higa mokalo cha. Nyakoro mo jwang' wach machielo mantiere e gazet mar The Standard ka kwatieko ntiere tuono mano mar red eye mabende ochako kache kaunti ma Lamu mano kes mokwongo mano chopo kar kanyo kae to bang'e olandore mochopo nochako Lamu kanyo kod Malindi olandore ma tinende nitie cases 3 moyude Nairobi kes achiel nitiere kaunti ma Kisii gigi duto kama gitimore oganda obed mana bede akicha wach mari mogik medo gi mano Julius Kauti. Aparo ni gazet gi tebeyo gin gi sigana mamit madwa ka ng'ato okawo ama odhi oko kanyo nyiewo mondo winja ne tang' madhi mbele piny ama Kenya kawuono nyaka pinje maoko. Kata kamano ang'en ker pod nitie pinje mag western wanyalo luwo winja na gima wacho then gi weche bebe mantie doho wanyalo luwo odiochieng' ma kawuono. Kamano agoniro kamano nyakoro mo jwang' kuom chopo kar ka chel kora ka Julius Otieno mar mono monon gazet okinyi ma kawuono nakelo ni chenro manono mag gazet kauntiere kar ka kikidhi mabor ni mar weche pod thoth ahinya kama gintiere kar kae jogo ma ok yud lendo e yo makare watimo mos ni mar jowa medo luwo laino e yo makare mondo mi gilosane mitambo mago medusa wantiere oko kanyo mondo mi koro gilos winjwa e yo makare kapo ni waduogo yamo yo maber ang'ikonwa achiel kachiel kata kamano waduoko mos makerne jogo ma ok yud thuolo mar winjo kata neno chenro mar piny okinyi ma kawuono e yo makare kaluwore kod ng'ikruok e duol ang'eni kata ka koni gi duol machalo kamano bende nyabedo ni ok iwinje e yo makare kata kamano miwinjo matin wakwayo mana mondo mi bed kodwa gi orwok makende kindegi ang'eni ang' waduogo e yo makare kadonjo kae kod twak mokwongo chukdar imedo teko mar maki kadiponi timo makosa mora mora kamintiere imiyogi nyaka thuolo mano mar seto nyamburko mari seto gik mopogore opogore ginyalo biro magi set kata odi teko ma kamae ka giyudo kama jatend jagoro mongirore e migawo mar arita ne okolero mano Raymond Omolo ne okolero kanyo ni bende idhi migi opingo magi nyalo maki godo e yo makare magi twe magi wachi ni koro bed ka warito mondo mi wateri kumoro kama koro dhi bedo kacha ka onyae inyalo time nonro mathoth kaluwore kod gino ma omaki godo to bende ma nyalo bedo rot moro ma dhi miyo oganda mamoko timore atima ni gin askari to ok gin askari to bende gidhi bedo ka giting'o runge koso bonde to ka omiye bonde monge tiegruok dhi chalo nade e kindego bende mae twak mabiro ko kar kae kod janon jalony e wechego mag arita Tom Nduku mosedonjo kar kae man biro e twak mokwongo e chenro mar piny kik idhi mabor nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanyo kwar mokio nyaka sango oriti masani.
Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone, nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Hakim Ziyech en jatugo masulwe mar adhula matugo kaka winga kata jaloyo makor achwich ne timno endo mar Super League mong'ere kaka Galatasaray. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjwa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogitv. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogitv chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kore kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipeo onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Tumechewa kanino. Ramogitv. Tumoketo wiya. Makirundo. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani.
wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhie. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru tho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha benitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi wangu chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Manoje ote ka ingene no kathothi koro Ramogi wangu omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out. Lunga ni linda mnyenyakati. Lunga ni kolokolo instrumental. Tumdagmor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Feel like they want the best for me. Nyakoro Ramogi jwango yawre kendo machini kendo wantiere kar kaen mor mara ni bedo koda e chenro ni mar Rupiny okinyi ma kawuono ka wamedo nono kendo wabugo tarubin e gigo mopogore opogore ma bende timore e pacho ka. Tainyo odiochieng' ma kawuono wadarango ka chukdar ma pacho ka imedo teko to teko chalo nade kata jiwo tij chukdar pacho kae. Nitie romo makende manokelo kanyakla jo dito e sekta mar arita mane ota kanyo kod jagoro mongirore migawo mar arita Raymond Omolo ma bende ne ong'ado kar kanyo nitiere paro mar chik ma bende koro ka ochwal e nyim od bura dhi bedo kata kamiyo chukdar kata jogo ma itho luong kanyo ni watchman kara kama gintiere kar kanyo gibedo ni giwuok e kembe mag ji giwegi kata mago bende marito kembe mamoko kama sirkal bende nitiere kama gintiere onego bed ni giyudo teko machal nade, teko moting'o mago mag mako ng'ato, timo apedha, mano ka gintiere e udi e nyamburko gi teko mamoko mantiere kar kanyo. Kata kamano koko yangore ni bedo kod opingo en achiel kuom gigo manya bedo ni gionge godo. Ang'o gini monego bed ni gintiere godo e kinde ma gitiyo kata ka gichwalo tich machalo kamae. En gimoro madani waranga ni ukinyi ma kawuono to wanona neni medruok teko machalo kama. Ponono ni od bura okadho kata opuodho chenro gi duto kaka gintiere gidhi bedo e thuolo machalo nade. Ata e chenro ukinyi ma kawuono Inga Clever Soluoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka chango yuleno ni achiel kachiel ka ukalo e mbui
magwa mag Ramogitv kamoro amora ma intiere, yudgi kendo imiwa pachi kochako sani nyaka giko, komedgi teko no ginyalo tiyo godo e yo machal nade, ber ne en mane, rach ne en mane. Wanawani okinyi makaono ka watieko awadonje chenro moro machielo mondo twak ochope yo makare. Antiere kod wendo man jalonyo weche mag timo nonro e wechego mag arita, kaachiel koda jalonyo weche arita ma bende obedo go e studio kinyi makaono, Tom Duku oyawre kaka thuolo mar mosi ni happy new year higani manyien. Wasechopo e dwe mar 2, kata kamano Nyasaye miwa thuolo mar bedo kodi okinyi makawuono. Oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Happy new year ni joluo duto e piny mangima. Ing'e ni ji ok ong'eyo ni wan joluo wang'eny, wan in the diaspora. Mano kama wantiere okinyi makawuono odhi bedo e yo machal nade. Wachaka mana kama twak onego bedni wayude achiel kachiel. Sigana ni olosnwa kae mana juma ma wantie kae ka chieng' tich ariyo kane romo ne otimore achiel kachiel. Walter Nyambaga noluwo sigana ni kuom chakruok mar nyaka giko. Wawinjane kama intie kae to bang'e waduoge e twak, wachake achiel kachiel. Lastly, honorable members. Ka olose boma Nairobi nyim komiti mar od bura marango weche mag arita kwe kod chenro mag piny owacho. Jagoro mong'ire migawo mar arita kwe Dr. Raymond Omolo yango ni chuk dar ni kod ting' mag arita kwe. Gino momiyo gichwalo paro mar chik ne od bura. E chik ma kopo ni okal to chuk dar biro bedo kod thuolo mar mako ng'ata moyudi kokalo chik. Mopogore gi sani ma obila kende moyiene ndhiyo ng'ato kendo chwale doho. How does that guard end up arresting this person? What is the process? How does he take this person to the police station? Have you thought of the process? The issue of the power to arrest, I think it's already there that as a citizen you can arrest anyone who is causing or involved in a criminal activity or just to deter. We definitely would want to benefit from your input, and because again this addresses a very specific and special sector in this country. Just by the sheer numbers of the private security officers we have in this country, in excess of 1.3 million, there is need to ensure that sector is properly regulated. Dr. Raymond Omolo kone kamiti ne piny owacho tiyo machiegni kod jokanye sekta mag arita kwe, joket mwandu. To kata mana chuk dargo mose konye nonro mag nek e ute mako yugi ma egute, e kaka nek mag nyidendi minego e yo makoch. The issue of femicide, I think there's been a huge outcry, and it's something that all of us have condemned, and we have taken steps to try to address. So there's been cases of people who have been apprehended for purposes of concluding investigations. Penjo mathoth bende ne gidre gimomiyo chuk dar mathoth chwalo tije kuonde mag piny owacho madongo kaka doho maduong' ma Thurka. Just saying what I've said, Chair, I don't know why we have critical infrastructure unit, we would have it. And then you have a private security firm guarding something like the Supreme Court. It does not make sense to me. And why we would have critical infrastructure police unit. But again, we budget billions to the judiciary to pay private security. It will be in the interest of the government to use, particularly the police, to provide security to all government installations and buildings. The reality is that we do not have adequate numbers. But again, we did set up what you're calling the critical infrastructure police unit. And it's something I think we can consider, particularly with the judiciary. Chudo mag chuk dargo bende ne obedo mbaka nyim kamitigo, kedo ni mondo migi omenda mopugno moingo 10,016, e kata 10,000 ma imiyogi ni mar gin bende gin kod pek kaka jo Kenya mamoko. They will be the first people to be nabbed, whether they were guilty or not. And many of them actually rot in our prisons because they cannot afford, they are poor and they cannot afford to actually defend themselves. You get employed as a security officer in the private sector and you work for like 2 or 5 years. You are fired one night or during the day, and that's the end of it. You don't get anything after that. In my list of the companies that are operating as private security service providers, they are billionaires.
but the people who actually get paid for and the tools and the product they actually produce, which is a service industry, they get 10,000, actually below 10,000. Yeah, and that is exactly what, as an authority, we want to enforce and to ensure we restore dignity and honor within these private security service providers. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ka wawinjo twak machalo kamano e sigana no mokelo kanyo kod Walter Nyambaga, Tom Duku, milony mar weche gi magarita, twak machalo kama, ma e paro mano nego bi e kinde mantie sani, kosen twak mosebed ka yepo e kinde mokalo, to sani koro chup. Ing'e ni akia ni jogo wuoyo through which authority, nikech ing'eyo wan gi joma jo police ma sami wuoyi wach ma salary to gine joma nyaki kwange consider ni joma tiyo tich mar sirikal ma joma rito piny, obed jalweny, obed police, obed kanga, ento welfare mare chal nadi. Nikech ni monego set example no joma are in line with what they are doing. To ng'ama neno kwa odwa wacho wach mangima kanye Rosabuyo mowacho ni jogi bedo ga Honorable Rosabuyo nikech owacho no jogi bedo victimized timako gititero gi jela, and that one comes because of poor investigation mar jo police. Nikech police obiro, a bank robbery has taken place, police obiro to their main target en car watchman mari to the bank mane ng'ama gikawo ka gidhigo, to seche moko o gitimo nonro bu ginwang'o ni ng'ani ma nyalo assist gi mondo ginwang' the proper information. Nikech ng'acha kanidho ot onyalo na nyiso gi kaka jogo odonjo and how those people accessed no donjo bochopo kama koro gikwale pesa. Nikech moko gin gik mobedo planned inside the bank. In fact anyalo nyisi cases kaka an mang'eny mosobiro na marango tinwang'o ni the problem is with the employment mar jo bank wegi ok ta security officers. Koro ibiro nwang'o ni ango ma PS kao nikech anwang' ka PS chal maonge agenda. PS odhi kacha bo wacho ni arrest kata private citizen nyalo timo. Iwinja. Ngechi ni jo piny kosong'e right margi to nyalo mako ng'ama rach bugi kown police. Orgi nyalo make to gikete kamoro to giluongo police to biro kawe. Iwinja. To kende na achiel ni ema wacho ga ne police ne kendo omi jo ochukdar kendo another power to arrest. Ngechi no duokore go won to odwa kelo odwa multiply duties moko makoro everybody enjoys. Ing'eyo kidwa wuoyo wach security ma Kenya kae nyaka wakwongo winjre tang'wa kelo parono biro nikech jowa feel ni nitie insecurity kata thoe mang'eny mosobeti. To kirango kata thoe manyuma sobedo gogi ng'eny gi gin gik mobedo committed go jowa mar connected gi welo malimo e Kenya kae. To welo malimo e Kenya kae gi problem onego dhi nga onego dhi jo immigration. Ke jo immigration eman gu thuolo mar weyo ng'ato mondo donj kae. Iwinja. To ng'ati nyanwa no donjo ka ng'ama monitor e onge, ng'ani dwa timo richo ka kendo ng'ani dwa wuok. Masa makuru un jo fuambo emumenyo gimoro ekebro nwang'o ni koro apparatus mag sirikani koro tiyo. Koro before kapok nikech PS Omolo motelo security gimone go kwango timo nego some literatures how jomasobeti in that office also tiyo. We have had very good PSS kako Yugi jomanem master master system master security. In case security okenedhi rito. Security is a matter of tapping intelligence mar piny kuongo ne monitor richo mangato nyalo timo kapok ngano timo. That is the security. Security is the welfare. Aneno ka jakom ma oyier ma otelo ni Fazul wacho ni jogi kao pesa mang'eny jomondik joman contracts marito utegi. Where he is failing ento jogi joma negotiate kod gi mamigi this contract to yoda ngo. Iwinja. Nikijibiro nwansi muki blame ng'ama run the enterprise
to pesa mang'ani golo koyudo pesa ni is too much ma go back to the economy, ma go back yofukeji. Iwinja. Emomiyo inyano anka kata jo sirikal man gi police. Pod wandiko security. To wan gi National Youth Service here. Ara ukikaw pesa no giteri i National Youth Service mondo pesa no omed recreation facilities in National Youth Service welfare majoka. Mondo koro sama girito ka to they also enhance their education. To tiende nango ka giduto temore mos kuom ngadi karka ngangi lero mana karka kwa dhi nyime. Yes. Kai wacho National Youth Service ma koro ntiere karka. Yes. To wan gi private companies mi wacho kanyo ne ntiere private security companies ma ntiere karka. Kendo gin gi duol margi kata riwruok margi ma gitalo kanyo kod Fazul. Yes. Ma bende kirango thuolo ma giyudo mag tich. Debed ni paro nitiere mar jiwogi to jomoko neno ka gima NYS nyalo timo tich ma jogi timo tok migi thuolo. Ing'eyo sasa mi so the private business or lodge gima nyaki enhance in your service delivery and your steadiness in providing that service. Ngeje sami the private service service business nyaki very competitive. Iwinjo. Ena ogranti je mayudo anayudo referrals. Iwinja. Majo moko no the investigator ketho ioro na. Kora tiyo grieko man go majoka ongo go to give these people the end product. Tok dan mine nani. Ingeni gima jogi wacho das. Akiani jowa mang'eny be somo the law. We have a structure mar security system in this country where now everything rests with DPP. Iwinja. Ngechene katananya kasotim investigation ma okelena. To kaneno kaen gima I should notify the government. Tandiko that report to the DPP. DPP in his own wisdom will delegate that report through a letter to DCI to investigate further. Koro ji nyaka ng'e kami gikie. Gima neno marach gi the attend body mar private security. This was a well thought thing. But gima ne rach ni kata non professionals you were not included in it. You understand? Negirango ango mar ochuk dar marito the gate. Iwinja. Niki jogo benenga private investigators. But these are people who are just either a police officer or any chaka private investigation. To onge any professional articulation. Monyalo momi authority. And that's why some of us never join other World Association investigators. Because there is about academics. It's about deliverance. You cannot join those organizations just by a mere license. You must have gone through a certain education. Meeting criminal justice system to a degree level. That is when you have an authority. As an investigator, your recommendation can assist the court. Your opinion can drive the mind of the judge. And where I am now, my opinion, you can only bring another investigator of my qualification. He can only give his opinion. To kinyalo override gimandeko. Kecha away from an authority of an education. So gima Fazul wacho koneno ni jogi nitie kaka kitiko rinyo maber. To dhi chik to nwango ni jagi onego tisi chaboro. Iwinja. Jogi donji tich sadi. Gidonji tich sa 12, ngechin kodonjo sa 12 onego be tich karache nyato sa 8 kata 7. Koro ngechin seche motiyo gi koro nwango overtime. That is the way you rectify a system. Koro nwango overtime. Iwinja. Then kagi neno ka joka kao pesa to ginwango how can they tap that money? Koro gi improve welfare ma jogi. Gi make sure ni me jogi uniform motegno. En gi kabut, moko chul, en gi welfare mar hospital. Nitie kaka kata sweta gi miye. Mondo kata tuo moro kik goye. You improve the welfare. Everything can not be tapped on rights nidwa ne kore. Nikijingen wan ga example ma Uganda. But we are forgetting. The Uganda are intelligent more than us. Such a monkey who as a security intelligence person to you study the main cause may derive a country from adopting a certain system. Uganda no bed of turmoil. Everybody was training his own people in the bush. When kane pinyu duogo bobedo kare.
makoro giwacho ni they want to lead a government. Onge kane Museveni nyalo ndiko ji duto lweny gu police. To joka no songe bonde. Ne nyaka gibed adopted. Koro adopt gi ema ne jomoko dhi lweny, jomoko dhi police, to moko wacho ni koro un kambe ma jogi biro rito. Wabro me jogi bunde koro girito maber. It was just a way on how to commerce lungo an invitation to treat. En gimi nyalo keth kopon tie misbehavior of those guns. Aye. Mano ngeni ango bo chope nikech e kinde mang'eny wach ni ero koro ochok daro nego beni koro tingo magina kata wuotho kanyo gi mach bunde mare koro ka en go kanyo achiel kachiel gik magi monego beni nitie kar kae. Wach ma bende Fazul Mohammed ma bende ni jatatije mochune kanyo private security regulatory authority gino ma ochung kanyo kendo mano wacho tarik 29 e oboke mano oro mane higa ni montiere mano dwe mokalo nomiyo kembe mag ji giwegi machiwo wechegi mag arita kwe tainya kokalo kuom ochuk dar mondo mi gindikre e yo makare mano ka irango mondo gichiwane gigi manyiso ni gin gi thuolo mag tich omigi wana ndalo 7 manyiso ni kochopo kanyo tarik 7 kata tarik 5 mano tarik 7 kwa kwano mano odiochienge ma onego bed ni ng'ato ka ng'ato tie tarik 7 dwe ni ma wantiere ni mano juma manyien kae koro ka wantie kar tich adek onego bed ni gisendikore yo makare. Nyalo bedo ni ma bende gimoro ma debed ni oganda rango ni kambi ni ok wang'eyo kata ok opuodhe to utiyo ng'ama dhi bedo kae kama koa ng'ama nyalo bedo ka nigi thuolo mar mako ng'at machielo koni ere kaka idhi bed gi thuolo mar wacho ni oyo ng'ani emopuodhi mar timo tich makama. I think in 7 days to is not sufficient notice. Manoto he needs to regulate. Nikijang'e jogo biro dhi court, they will challenge it. Gima duong' mwang'e ni ma anaparo nonego wa certain welfare mar kambe mag joma joritgi. To weche moko sijui ni nikech sami wuoyo kati osara Cleophas, then you want to mess this country. Ing'e ni problem wa is not what people are thinking about. Problem wa ni poverty level. Iwinja. Nikech ing'e kata crimes ma timoregi bunde manego jigi gi akanye joma wan legalize mondo bed go bunde in private citizenship tin kabisa. Iwinja. To joma onego bed ni legal bunde ma legal gin jo lweny gin police gi department mo bedo authorized. Onge chieng' ma wasotimo interrogation book sirkal omiwa report ni ga ni wakelo bunde makama chakre independence bunde makama mane mosoti ma wang'o bunde makama mosobedo katiyo gin bunde maka onge such kind of a report. Gima jowa mani private security nyodo dhigo nyadi gidhi challenge sirkal na wan jowa inego to wakia ni nego gigo bunde u kati nego gigo bunde modonjo kama wendo. Koro awadwaro mondo ukonywa mondo wanwang' ni cases mosobetigi dibend risase monso nego jigi gin risase ma okwoko kose gin mawa maka to ka gin mawa maka where is the carelessness? Do we have carelessness at recruitment level? At the discipline forces? Or do we have carelessness how we treat Jomwasomi opportunity to serve in these positions? That's the way science works to bring out sanity in any department. But you don't come up, ni fail, ni agimangisi ni gino kubitimore kata kopotimore kata piyo somolo. Jomotelo moko ng'e hotel and police. Both AP, General Service Unit, Kenya Police. Jokabro penje ne, ka imiyo askari, mana ma watchman, moko di nini training. Mako di training to ringo 2 weeks or me uniform. To chakurito to tiyo managaria kumanya sa momie. To wanti wakao time obwa train 9 months. To ngani wogu 30,000. Tanta agu 23. Where? Eregi mwadwaroga. We can't solve a problem with bringing another problem. Iwinja. Omiyo, gimorang. Nikijangeni gimathago serikali and taxes. Iwinja. Gimathago serikali and taxes. Togirang where did we go wrong? Nikichanangeo very well no pesa ni duto miwacho kama kambi chologi. Ng'engi okudonji ni yofuke okudonji ni serikali. Koro serikali takadwaro taxes. To gi bring in welfare. Ingen tie tax moro minyalo yudo through welfare exchange.
Rankakane kata Kibaki administration Marge Prime Minister, when they were dealing with free education. Nitie kakane wachulo sukari. Nitie kakane wachulo mogo. Nitie kakane wachulo mafuta. To giginelo son wandara. Giginelo son noemi wa school. Magi madagaga. Mangeni nene bedi jakomo bedo president today. Do succeed. Matambara kamine na beti. Nadwaro no gimiluongo no basari ogolo woko. Nikech basari Kenyans have become dishonest. Iwinja. Mani angisi kanga mosomo intelligence. And that is what I expected PS Omolo to tap. Where do we have a problem? Nikech na ngeo very well ni koketh basari to omi o begine fees obedo regulated to ket ndi janyuol mora mondo chul ka chulo telu prangwen kum jo boarding ti chule lu pierareo. It was affordable to everybody. Koro be problem at bed nitie obeda case to case in every household. Majo gwengi nyalo solve kata family nyalo solve. That is the way you run a government. Nitiere chenro ma ng'ado penere koro piem ma kama nyalo mienjo to mienjo ko akar kanye police nigi tiegruok mare en gi orak mare momie mararie ma winjore kode kata godo ko nigi pogore paro gi kake chule yorobila ko chukdar ne ochana ango chukdar ngomio ka wachni da medeteko to oganda machalo kaka wasomni mana wote achiel oganda machalo kaka Charles wacho kane komedgi teko to ginyalo nego ji abal mano mantie karka Vincent Oliech we no wacho kane jogo odoge sikul mondi eko komedgi teko machalo kama gima thoth mapontie ka en mokang warang paro mantie karka to chukdar ni ochae nango to en gi lony mare kaluwore gi tiegruok mare koso tiegruok malongo ka chukdar ka onge onego gichak gi medo teko koso gichak gi tiegruok ingen tie tije moko maji okodhi ene dwaro gintije maji kale you see as leadership mapping samia gi uno chukdar omero sara he underrate the integrity of that country iwinja nikeche magi gin natije maji kale for a certain duration of time gin gik machon ne ngat ma kodhi skule manetimo but sani no angta ngat ma university day nikech ango pek mangima so what PS needs to do, and you see, an opportunity to get an office, even in Clearfast, learn what other people had done before you, in other countries. Kidi people call in Poil Guinea. Ginjoma was steady fast. There were people who were thinking. Makajo Mane think on how to bring out the welfare of the United States. And if you look at how the United States conquered the world, the United States was a colony of Britain. Kaka wanjo Kenya. But imagine you work out with better superpower. In knowledge, in sophisticated ammunitions, in everything. They are even the one who are controlling the economy of the world. You understand? Tonegina colony of Britain. The people who are geared there were looking at education as a prospect. Some were reduced the country to start reasoning of a chukdar. Everybody cannot be a chukdar. Okunetiji nocha. Magonege na step to life to make you advance on some other things. Ineno kabu anamodo choti yokode mabero chulo kode fees. Bodi obedo japunji. That is the man to celebrate. Okentich makori wa nenga no bergo sara mundu donkanyo. He will not serve. Kakuri keto ngamariak nigi degree to koro bete dharanga achine no rito. Nikech kori keto neno bende en gupingo moro kanyo no nyama ko ngato. Really, are you really utilizing this country well? And it is coming from a whole PS. Mar state. State security is about the welfare of the country. Omio Guinea needs to be onego mia new thinking. Kekitanyane no jo parliament. Ina no jo parliament. The ladies were very strong. Ina no kalumo penjo were very strong. Why? Is it that the government ni mwacholo taxes, government ni everything, government ni police in these buildings, poduketo nyaka askari kanyo. Why don't we bring the National Youth Service? Mondo wa made technology National Youth Service kacha. Wa very good proper engineers. Wa very good proper wa very good proper business community. To paro makama dong dinego kembe magjigi wegi. Oginegi, that will still be there, but a stepping stone to make you have a good life for tomorrow. Korinya gol jogi kaka wach ni Supreme Court wach kajo kaka kaluma ne wach kanjo bura mao ma Bay Town.
Supreme Court irito kod chukdar to nitiere jo NYS manyalo timo tich machalo kamagi ma bende kinde mokalo higa mokalo nowach ni jogi nyalo bedo ka tiyo kata apise mamoko mag sirkal e kinde ma koro golgi karka bende paro ni yawuot luo moko ma pono nitie kembe gi mag ji giwegi mondiki mayudo siling 20,000 no ma koro sani bende dwaro margi mar yudo siling 30,000 cha do osechungo magoro nyiso ni onge wach mar medo sara machop gima ne Fazul Mohammed wacho kod rekod kembe mantiere kar kae bi paro jogi dhi lalo tich to ka gilalo tich gidhi chomo kanye to gilal tich gino dhi save economy ing'eni sami wuoyo koda gidhi kanye kuom ranyisi ero koro kosegol sami wuoyo koda tiwuoyo ng'ama osomo gimiluongo security intelligence what it is and there is double money which is spent wrongly. That is what Kaluma was trying to say. One good joke ma pesa ni nyalo konyo somewhere. Kuonde mirito bende ng'eny. Iwinja. Kuonde mirito ng'eny. O kuonde mirito tin. And must we make everybody to be a watchman? Can't we have a country that can create other areas ma jinyalo employment? What reduce Kenya into a level moroma is not unreasonable. In your own perception, Sanika Rueki Kawa La Watchman, Jidirangi Nadi Korgwengu Kucha. And now how do people see you? No, answer my question. Ntie jogi makao gini, makao teach, mar chukdar, kaka gino makelo nigi yuto. Ekine makoro wach ni kuonde mirito ging'eny, ndiyo ging'eny. Gidhe giyudgi kuonde machal nade. Ntie jok maringo kata Nairobi ka, mondo mi giringo odiochieng' kata jumbe adek guduto. Mondo mi giyud tich ni mar bedo chukdar. Wacho ni giringo wige ariyo to osemigi uniform. Teko mamoko ni giyudo kanye. Inge problem mobeti. Momiyo koro jogi oduogi ofise sirkal ne gionge ga chon. Do you know why? Wane mwane go kambewa. It is poor leadership of this country. Breweries is not there. How many companies did breweries had? Kisumu branch was there. Mombasa branch was there. Nairobi had about 3 branches in industrial area here. All soaps, Tusker, Coca-Cola, Nengadi, East Africa Industries. So if we have Okwanyal to create a mess to a country, then we start reducing our people to a mere security level. Then what is the value of education? Kwadwa loss of Kenya, let us think positively. Kwadwa loss of Kenya, we think positively. And this country cannot live on overtaxing people. No one can bring a new idea. That is wrong. Let us make this country possible and a country of opportunity where people can live. Let me just bring you home. America Guinea. Then old Bavinya Logeri within a day to room get technology. Buana, I don't know. What is wrong with this country? Really, what is wrong with this country? Can't we also just put a stopwatch and think? No, Jomaneni independent, Jikaja Ramogi. Kandene Kaji Chiusa, Nibuginwanka Makenyo Cheke. They will go back to the grave, very annoyed. Gejmok Pin, Gainamanegin Upini, Kapini was still a vast land. With everything, Manegenya Lotimo. Negenya Lokwalo, Negenya Timango. And they didn't do it. They did not even think of overtaxing people. What did they say? Free education. We'll give you education. Even though Negi mentioned free. We'll give you medical. We'll give you food. We have achieved those. A day Kende was on Wange. A day Kende. Are we anywhere near? Jipod Nindo Cage. Jipodo Kinyalido Chiet. Education Bokwanya Miji Nono. So what are we as a country? E piny ma yudo tich bedo matek kaka piny Kenya majaten piny Kenya wuok oko dhi manyo tije ne jo Kenya e pinje ma oko to nitiere tije mag chukdar monego bed ni medo gi teko e thuolo mag tije bende paro ni wadhi neno oganda mang'eny pod dhi thurore tije ka mimedogie osara manya bedo mago chukdar bod wadhi neno ka gimedore kata komed gi teko machalo kama. No, we need to reconsolidate. Mano itimo gi jok mage. Ing'eni gima duong' sani. Kambi ma Fazul ochung'ne chako so sirkal donjore kodgi. What it is, aso nyisi ni wach Fazul ok nya donjo because we have a state security. Ma PS manye wuoyo gano is the head of a bigger department. Koraka kendo nitie minister of defense. Kagirango gik moko ne girango opportunities. Ing'eni Cleophas be koridwa keta marach. Nikeche one thing manyaki ing'e aso wacho the way to solve this thing is to bring welfare to these security guards.
miluongo no chuk dargi omigi welfare orang gi ni gidonji tich saa 12 to ne sirkal wano ne giti seche 8 koro gimo med gi en overtime iwinja you want to scale something in a more diplomatic way makata ka the other security team bro winjo to gineno sense iwinja mangacha nyalo wacho na anto nakawo oath mar office na bro serve jo kenjwa kendo abro defend pinywa omiyo mara ni kata ka tin to anto nakawo oath ngani to koka oath ngani udhi dwaro tich omiyo en koyudo overtime this and this is happening to be pod jogo bendo yudo ga overtime emo ino ka traffic nyalo chunyi i ndara nyaka saa 5 otieno ntie this space live neto ntie pesa momede you understand you wondre gini koro gima duong ma nyalo solve this thing Makomolo was borrowing from other professionals we would have assisted him and yao welfare to kamo chikeno to dhi miyo ji problem nikech okonyal wenga mowelo trend go bonde ne yudo 33 to ngama obira ma bende obedo trend yes to bende nirito ji koro ngema no obedo at risk koro idwa no mondo mede musara tin kata ko mielo 30 to goi bunyaro ki okethre 30 no kata kani cham higni 2 do duoki back to life no let us reason do duoki back to life so gimo mijo gen welfare what I would expect PS to be doing some an idea mangato approach an idea or do other experts to sit with them down mondo amie wabende wagolie sombwa iwinjo nikech wan bende one opportunity one wasomo oko where other countries have developed problems mina non kaegi America left them a century ago so when we go there or when we we read books in that country on how security measures are taken wasomo gima gin gi so implement my is ongoing iwinja to jowagi we always think nikech kata parliament not amregini mokwongo it just came through a legal notice which actually can be reviewed anytime iwinja and this thing just came barely in 2022 mabende poko tieko restructuring there are some other people who are still applying and kirango kta reasoning ibro nwandi gi koro bro chako kelo nikech ng'ato madwaga debate you is not even okay ngama and probably ngama tieti office of the president by virtue and a human resource capacity building to dwanga penji which security no do regulate how does he know anything about it like today if I was the one who was being asked I would have told those people warangu no jogitiyo secha 12 to negiti secha 8 jomandiko gi omegi overtime wame jogi welfare iwinja kikonyeo uniform kikonyeo woche nyako bed kabut motegno nyako bed gi sweater to kindeko pod gin giteko mimedogi masani mantiere mane teko mikono ikanyi koro ginyalo bedo gi thuolo mar mako ng'ato ginyalo timo search machalo kamago manyalo bedo ni pingo mano kik bedi nikech maik mane Raymond Omolo gima ne Raymond Omolo wacho kata sigana miwinjo kata dani winja maler kaluwore gi sigana ma nitie kar kae gima ne Raymond Omolo lero kendo temo kono oganda ni chukdar yudo thuolo mano mar mako ng'ato iwacho ni kotiyo gi teko mang'eny obiro thuolo mar dhi e polis kata mano etesendo bila mora mora mondo go report owach gi omiyo tiyo gi teko mang'eny kuom mako ng'ani to kinde mabiro kotiyo gi teko mang'eny onyalo luongo reinforcement ka wuok kuom chukdar wadgi kata obila machielo mondo bi okonye e kinde ma gigi timore nyaka mano mar timo search moting'o nyamburko e bag mari e dala iyenegi mondo gitim gin chike ma sani ok gitim to ka omedgi dhi bedo ni pod isirogi kata ka welfare cha omigi koso teko gi kik migi omi mano obila ke iwinjo obila go nigi teko iwinjo Omolo is double speak ordinary citizen is allowed onge building masani nyalo access kata mokisani ne guguo no also they act koso mago to ji okawo normal they are just guarding the building guok mine na marito kata kidi in the other buildings do nyana guok no guok no in the act but it is expected and is part of that security maintenance to give what you need step out guok no ngwech and what have you who has ever assessed those dogs one against sniff dogs but we have allowed it iwinja we have allowed it not that everything must be in the act to kinyal miyo ngat moro ma excessive authority teach police to karena Ingen was so reduce police in this country to the extent makoro police emo minu anga police benu matatu ndara karaka maku matatu nonge jomina no magi gitimo in discipline giduto gi ngajo serikal nikech ko mak ni to ngacha acho pigia mkubwa
What better joma disciplined? Me, I'm telling you, this country needs an overhaul in leadership. That is the truth of the matter. What do I be of ambitious so much? What do I this country? What do I be of ambitious? Welfare, marriage, jogi, morang. But not take up don't go. A kid be a donji building ukasani a kalo kachande. Yen garansani a leo matin. What I am talker, a bit of picky. I go to Josie and Guinea and say Chelo Cansario. So I had to catch up with a motorbike. Tachopo, Tanwanka security chunkucha. Anye, Anis and Buana, Mutoka Biruchin Canyo, Korangi way or donge. You understand? I'm notifying him. Is that something that must be put in the constitution? Kosena just a way on how you are disciplined. Ovenu nisan a karakalakala. You understand? In fact, a kalakala ba chopo nyakakai. Nike chango, one advantage manago, no you gix and young here. Iwinja, Giena be Ramogi. So aware donjo. You understand? Kiginea. Begin mabor. I know you have apparatus here because anangama sense wangeo. Where with their security apparatus, we know how we watch them. Angeo maybe kamuchungisha or so and how I am. Or akalo. Those are the things we need to improve. Togimado nangisi, Sami saw decide to do the private business. Don't look for cheap things. Compete on excellence. Aye. Makparo no gikanyo. Wadani wakawiye masani kawaduogo. Wamedo kolo kendo yawa ne pacho ganda wa mathoth kotene kod gigi duto mabere timore nyakora moge jwang wach madonjo na nyaka sani wasebedo kwa luwere ukinyi ma kawuono en ni masira mar mach ma egweng masira mar mach ma otimore kacha mradi Embakasi oweyo kaji ariyo owito ngimagi kaji mamoko maromo 222 mane oyudo hinyruok e masira no bende koro ter masira mar mach mano biro kaluwore kod muoch mano mar gas tesen gas moro ma ochwal gi duto e ute thieth mopogore opogore e boma ma Nairobi ka ji 21 yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta, ji 160 dhi nyime gi yudo thieth e osiptal mar Mama Lucy kama moko 19 ni osiptal ma Mbagathi, 14 mamoko oter osiptal mar Modern Komarok ka ji 8 ni osiptal mar Nairobi West. Nyakora moge jwang masira mar mach no motimore otieno ma piny Orugodo kawuono oweyo ka ji 2 owito ngimagi. Ang'wa biwa koni ni gin gik mage mabende koro timore kata mamienjo kawuok e kor gwenge tainya kotenore kod wachni mabiro no kawuok e county ma Nairobi alwora ma mradi kar dak ma Embakasi kama ne gas ne omuoch kendo ne ochuodhi nyaka where kata go down machielo ma timo ohala kata makano gigo ma olos kod pamba mopogore opogore mano textile gik mantiere kar kanyo mabende wamedo luoni kata achiel kachiel mage weche mar jofwambo mago bende ang' chopoko kar kanyo. Masira mar mach no ochako kanyo kar saa 5:30 mar otieno manyoro manokelo muoch mapek ahinya alwora mar mradi mantiere Embakasi County ma Nairobi. Ne nitiere lori maduong' ma namba ne mar ndikruok poko yangi nyaka sani kendo ne opong' kanyo kod gas kata kubni mago mag gas mantiere kar kanyo mabende ne omuoch. Kane omuoch kar kanyo ne oketo mach maduong' ahinya ne oneno e alwora no ma mradi kama ne silinda kata agulu mano mar gas ne odirore kendo ne odhi ochopo nyaka e go down no miluongo kacho ni Oriental mano mane owang'o go down no te ma gilil kanyo kod wechego mago maga lewni kachiel kod kamago molos kod wechego gigo maga pamba oweyo ka mwandu ma opogore opogore okethore moting'o nyaka nyamburko kachiel kod ka mwandu mamoko mantiere kata mag jo ohala matimo ohala matindo kod mago madito mago mantiere kar kacha. Nitiere udi mabende ne omako mach e alwora makamano mantiere mradi Embakasi County ma Nairobi. Ji 2 manowito ngimagi ne owito ngimagi ka gintiere kar thieth ma Nairobi West kama koro sirkal kokalo elo jal maloso elo sirkal Isaac Mwaura bane wach machopo na nyaka sani. Oganda jo Kenya kachiel kod riwruoge mamoko nitie kar kanyo mar konyo anyuola kod jogo bende ma oyudo hinyruok kakalo e chenro machalo kamano. Gino mokelo lal mathoth mag mwandu koro kelo lal mangima gi hinyruok mag oganda mathoth ma pod medo yudo thieth. Chang mapiyo ne jogo ma yudo thieth. Nyasaye bende okel chuny jogo ma owewa ka
kamokwe mago jogo mane olalo ngimagi kaluwore kod masirano mar mach mokel kod muoch mar kube mar gas mawang'o mwandu kendo ketho gik mopogore opogore. Ang' waduogo kod mathoth kotenore kod wach ma wamedo luwo mano motimore kacha mbakasi otieno manyoro ma piny oduogo godo kawuono bende ang' wamedo koni gik kumare e chenro mabiro. Pod wantiere karka ang' waduogo kod giko mar twak mane sama wantiere sani karkae yuen wakao kaeto ng'e mabed ni ang' waduogo mondo mi ang' igole pachi beni kotenore kod masira ma kamae motimore e alwora ma Embakasi. Wakayo masani nyakora Mogejwang kikiri mabora. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ing'eyo ni anang'eyo ni mibiro tera monda rom gi manaf odiochieng' ma kawuono. Winjane, adwa ni pimna gimoro kae. Bende en nochopo Amrista? To kapo ni biro dhi sabia ka in kendi, to kara ng'ano mabobet kodi mondo konyi. Oromo meher. Kapo ni idwa nadhaw kodi, kara ono dhaw kuom wach moro machielo. Meher, an ka jaherana. Onge ng'ama wadonjo kinderawa, onge. Mana singora. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Jaguar smarter with Airtel. As we continuously expand our network, enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Golo mar rumba siko kinde duto. Merci. Cherrio, ami rumba mokwe. Tango kodi mbaka bende. Baki kuwa eno emakelo niye. Tiendero. Yesu Kangeso, Saparo Diamo, Manera Ramogitv. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni nyakora Mogejwang kendo e twak e chenro mar Rupiny ka wan medo nono, medo chuk dar teko e pacho kae. Gin gik mage monego bed ni warango wanone kod jalony weche mag arita. Tom Duku wamedo mana kologi kendo wasiemo wang' jogo manya bedo gi gik ma opogore opogore. Paro mopogore opogore mantiere kar kae. To nitie paro mano or ka kod Ruth Nyathi Ochieng'. Adano yuda ne ote mare kar kae kato bang'e ang' wadhi ane Facebook page mar Ramogitv ote mowuok kuom Ruth Nyathi Ochieng'. Wapoge kanyo tielo adek duto kama entiere kaka achiel kachiel wasome. Chien kocha nose liek wachno to ok ang'eyo ni ne ochopo kure. Mano paro maber. Kata kamano nitiere okenge mathoth monego kaw. Mokwongo omedgi osara nikech ginyalo tiyo gi teko mathoth mar hinyo ji. Mar ariyo ero mano welfare ma
Tom Duku lose ka osara ne manyaka lose mokwongo koso aya mar ariyo gidoge tiegruok nikech thothgi onge lony. Mar adek joma faidika gin weg kembe to jorit ema hinyore. Mar ang'wen kembe te nyaka kete rang'iny mamalo, wacho ni moko ni piny sana, wacho ni sana e somo. Mar abich wacho ni kapok gichopo kanyo gihakikisha ni opimgi mental health nikech moko osedhi through depression maparo lokore. Wacho ni mogik gi reduce working hours from 12 to 8 hours mondo kik gi overwork. An tijno nasetimo okoyot, odwaro chuny. Ruth Nyathi Chieng' neno pile ka pile ka entiere gwenge ma Umoja bur Nairobi ka odhi nyime. Ote machielo modonjo kar ka Cleophas Mano Olivent Ochieng' Okulo ayudo maler ahinya e gwenge ma Ranen Migori County. Agoyo mos makende ne jok moyudo masira e gwenge ma Embakasi Nairobi. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ageno wadwa yudo ote mamoko mapontiere kar ka kotenre koda twak mabende wantiere go ka achiel kachiel. Ntiere mar Dan KE owacho kani Cleophas Chukdar kale matek koro ka sirkal dwa upgrade gi ka miyo gi magina to aneno kaber. Kisumu West ongalo ka nyocha ochin Chukdar malit to be moko be nyalo misbehave kod magina go komigi. Juma Ajwang wacho ni ene chenro kendo waborango wacho ni jogo mantiere private security officers kagi nyalo chopo e studio. Kamano orwaku ka oyudo thuolo mar biro e studio wabiro yudo gi achiel kachiel. Kandi Doris wacho ni nitie ko Nakuru. Christopher Pondo wacho ni mar Masasi Aligega mano paro maber but gitim changes e sector no nikech nitiere shida kono mathoth koro kinyalo medgi en kare. Aya Kenya medgi teko mani gimwacho kar kanyo. Erokamano ahinya. Christopher Pondo dhi mbele kanyo wacho ni nitiere chenro achiel kachiel kendo rwako mama ne Benta Tieno Pondo mano mar Masasi ka gintiere Ligega. Erokamano ahinya kuom ote mari. Steve Oburu wacho ni kani Uyawi Beach ok degi witre wacho ni ok degi ritre kata matin komedgi teko. Aya Steve Oburu erokamano kuom ote mari. Gerald Ali owacho ni teko manade Oscar Sudi nigi lony maromo nade nikech certificates bende to ero en godo. Aya erokamano kata kamano ko alose Oscar Sudi mano mana mari no ka alose weche mag Chukdar manya bedo Oscar Sudi machielo. Jalango Tieno neno waka ntiere Wichlum Beach Okotho Uma wacho kama nyalo sando ji marach komedgi teko. Onyango Kevin wacho ni entiere kar kaka entiere Ndhiwa sub county. Erokamano ahinya. Jackton Noah Jakadawa wacho kani a support chenro no. Erokamano. Sauda Bayo komedgi teko to ginyalo golo ji kata e udi ka gichwado. Akia kamane paro mantiere kar kanyo. Anga wacho ni sikana matimo kaka mantie gi moko mantiere county ma Kisumu. Vincent Oliech wacho ni jogo doge sikul mondi. Charles komedgi teko to ginyalo nego jabal. Aya paro donjo ka mopogore opogore. Akaw mogik Oloch Polaudi jalony nigi paro maber sana. En mana ni aya wacho ni en mana duogo penjo gi emotion. Wacho ni Chukdar ka ochuno ni nyaka migi bunde nyaka gidog mane tiegruok nono to wakelo chandruok mokalo. Mane twak montie go kawuono nyakoro Ramogi Jwang' paro bumedo mana oro. Erokamano ahinya. Tom Duku pod entiere kodi ka kano wakaw yweyo ang'eni weche mathoth donjo watimo mos kara na jogo ma neno wadala to gi thuolo ma neno yo makare. Engineers wa Medusa magwa medo mana loso weche makamago ang'wa duogni e yo makare. Sani nyalo yudo chenro makamako kale mbui mar Facebook mar Ramogi TV wantiere kanyo clear. Wantiere YouTube mar Ramogi TV yudo achiel kachiel yo maber ahinya kachiel koda ka mbui mar Citizen Digital donjo kanyo kidienyo mar live tidhi yudo achiel kachiel. Tom Duku dokene penjo ma jopiny bende ogolo paro mopogore opogore kar ka medruok somo osara teko mathoth komigi gidhi bedo ka gichomo. Ing'eni Ruth mawacho wach mangima. To Ruth neno kuwe mani welfare. Kod maybe en general welfare. Ma ineno mawacho cha. To issue mar
wach ma bonde to an anyalo pod nuoyo ne mano to kanyo gi aye bonde jogo nitie joma nigo bonde nikech nitie police officers ma gindikoga mamago to yieni nikech they know how to handle the guns iwinja jatelo koro gin to yieni gi mondo gibed go bonde. You understand? Ok no bonde otamgi, but there's a procedure and who is give evaluating ng'ama bedo go bonde. But gima nyaka wawinjre en ni wauru keto over wauru mix up issues. Gima temo ywago en jagoro PS Omolo. Nikech ok ang'e ni nitie osara mosoiko ni police modwa medogi ma jogi to dwa teri 30,000. Keka koro kata insurance mana mar police manyocho nego yode. Emineno koso kelo problem maero serikal manyien nyochiwe to wakian kech pok waneno aveni serious incident ma jogo chiedie. Nikech gima onego wakwong timo en gik moko mana aneno ka President Uhuru ne timo mane gigero hospital makoro gimanage giwegi ngech sama koro gidhi recruitment to gibiro recruitment doctors, clinical officers, nurses mabiro gin police officers yes to gibiro konyo gi ichiwo ngima makare. Mage areas monego wadhiye. Tana adwano mondo jo think ni tijo chuk dar ok en piny ma leadership ma piny nyalo reduce ji. Kasa ni winjo ka president wacho no en odwan mondo wagedi nikech oneno nwa duto ng'eny jo onego bed nanting'o kidi ka chieng' uto rumo to wagero ngo wabedo country manyalo build opportunities for the future and the only way and to think well on this country we reduce areas mwaneno pesa nitie ing'ene ka ini gima timore ag sirkal Cleophas and from the intelligence point of view when kinwango wrong advices tibro bedo of ambitious tinyalo bedo of ambitious kata ni gima onge iwinja like today problem iranga gumoro ka jogi nwango pesa already gisono nwango jogi okoyud pesa ni dhi kanye kirango kata sani worth mar those entrepreneurs maran these security firms go and check their balance sheet even one gionge pesa getting pesa is being shared equally from people who have given them this opportunity. Koro kanye maka APS was acting with good intelligence people to mane area more tap iwinja jatel mane area more tap owacho na nwang ka pesa tiyo mang'eny adwan tijini ochung adwa ng'eyo kaka contracts no be awarded to cap contract no be awarded ng'ani mucho la pesa nuchi le through which means to pesa ndonjo kanye koro pesa cha bedo trailed bende ng'ani ma end up with this money kako chule ni koso chulo jotich kora kimi ng'acha chik no ng'ani nyaki mi house allowance ng'ani be nyaka dagi proximity mamu koro kunyan wangi koriyo samudhi dich iwinja ngichene kanga ni rito Westlands to nyako dagi area ma Westlands so out of pesa michajo kacha iranga experience mang'ani nugo timi e ot bende machiegni kanyo gu salary ne ema dictate nikech proximity maka motiye. Those are the things my expected PS to work on. Katana committee mar Fazul mane ma expect no work on as a basis inograsani match mi wacho no man is a security issue kirange generally in a security issue tibo nwango ni nyaka nyotimre security manyodhi kanyen police my uniform onge ngamodhi ng'eyo no mana ang'o mtimo eri wacho ne en explosion marango onya bedo magas gas mokali process my scientifically qualified. Those are the things manity security iwinja koro ng'ache monego penji to onego beni en kantie kama girito nikech aneno ka ji ywago mang'eny no ni jirito ibendi jo challenge akane sani jirito nikech mane employment mano wachune mano ketho kambi manitiyo ka effectively. There was BAT ne wan ge Tetra Pak ne wan ge kambi manondiko ji. It is up to you. Une mano ketho this country. You must think on how to bring it back. Modumi the opportunity. You can't reduce your country to a labor married to you. No do I get to you no better watchman. Yeah. Nitiere ote madonjo karkae motene kod mana gi wach mocho sani nitiere ote madonjo kuom Juma Ajwang. Ramogitv neno e yo makare ka ntiere Westlands. So neno akokale mbui mar Facebook anyalo yudo e yo makare ahinya ka onge ng'ikruok moro amora mar duol inyalo yudo kanya achiel kachiel. Ote mantiere karkae mwacho ni private companies gin achiel kuom mago maloso tije e pacho kae.
en ang'o momiyo Tom Nduku loso ka en gi ich wang' ahinya kod negativity towards them. The government can't employ everybody. Mano penjo ni mar adek, ka ng'adhi penjo ni mar ariyo gi mokwongo, mano kotenore kod penjo mantie. Ing'eyo, atemoga wacho niya, and adwa ni ji winja maber. Atemoga wacho, your country must look after your welfare. It's not you to look after the welfare of the country. Piny ni koso nyuoli tiyo ne nyako mi opportunity. Iwinja, to konyali mi opportunity no dwa suppress ng'ama chielo. Onego mi opportunity mana gi angles moyawo. Ing'eni jomineno mawuoyo gi jogi neno ni gin askache mosotiyo, which is good, but were they born to be security officers? This is my challenge to everybody. Were they born to be security officers? Can any school go and take an interview? Onge ma no wacho chiema ne ni school kata ka japuonj penye ni what will you want to be? Can no wacho security officer to na adwa bedo jalweny or police. Koro ko end enough nikech lack of opportunity. What I'm trying to say, atema challenge this government. No, we cannot think ni jowa duto nego bed security. Let us offer opportunities. Manyalo miyo jowa oger this country. Otherwise, security ni obedra process mangato kale for the time being. Jichon cannot take a school. Most of the people were UTs. Go to KRA today. 80% neginjo puonj. Manokali primary. Unless I work with your talking from no expertise. And I work with you as an expert. Manyalo somo a statistic trail. Marigi mogero gimoro. Go to KRA. I'm telling you a fact. Go to KRA today. Interview those people. 80% neginjo puonj. UTs. To samini uwebelano, to japuwe mano puonji ma jafom fo, mo puonji ma kori nge idwaga dhidwaro chukdan, to chame 1018. Really? To ngacha to mondo kodi school sa pagareyo. Tani kendo nutie kodi sa pagareyo dhiambo. In fact, sani kipimo jopuonji masani, kechwane mwamiyo, ingenta sani wablame jopuonji no, there are a lot of taxes, there are a lot of what, jogi dwara pesa magidongo, gintindo go dhiambo, which used not to happen. No. Why? We are not appreciating them. Chon kane japuonjo chopo kati function tiji chung duto malo ki japuonjo to mango ochopo japuonjo seen as a future of the community. Gine mane gigero nyaka ute, gine mane giholo loan. Most of the banks mane operate through aka ne jopuonja momiyo ne gi operate ga, they were not operate nikech ne onge structure ma business moro malongo. Ji mang'eny be ne kia bank ke ng'ato kodhi uso dhere to dhero chiki school fees. So gimatemo ga wacho ma thura no nego winji. We must not reduce this country through a package mabro kelo problem. Nikech ntie ng'ama nego bonde kama is well trained. An gi ma welfare gi madwa no bed improved mondo ko kwel kamoro. To kne ne mekwongo wa neno yedho land rover. Idhi gango ni case nikech police kore investigation otamo. Koro end up gi me winjo ka honde burosa bui wachocha. I like the women members of parliament, man, that committee. If you look at the questions, they were looking at the welfare. It's not about salary. Kalume moduogo wacho na So why are we bringing this? There is corruption somewhere. It's not about the welfare of these people, as you are putting it. Fight the right man. Who was the problem? Nikech employer security firms gi kirango imang'eny sani Cleophas. Tibon wango nuwe gi gin joma ti sirkal. Iwinja. Gin joma ti sirkal ne. Mama ne kama nyoro ka kori timo proper analysis. To kanye manyone go PS chakie. Iwinja kiwa chadier manya sae. Nikech pesa gibro no ani gine we gigi. So the best thing to do right now, nikech apenji, insani nyalo wuoyo go ng'ato marana a business to poki longe for interview, gimomiyo cholo ng'ano pesa. Dagiso njo story ma entrepreneurs. Toki kwa chagi moroma will eat us nag. Nikech anang'e very well, and I'm telling you, people may disagree, but I think in this country, PS internal, niga bigger job to do to look at our welfare. Yes, niga bigger job to do. In the Ministry of Interior, any man gag welfare in this country, state corporation kende mane boy are too many. Makunde mo think ko improve. Mondo jo utije moko mondo tije wakale akala. Ero kama na inya ka PS Omolo ne loso iwinjo kanyo ka wacho ni sirkal nigi thuolo mar kao chukdar kendo keto gi bede migepe mopogore opogore mondo migiriti kendo gichwal kony madwarore kaluwore ni piny Kenya onge kod obila ma oromo.
mar timo chenro machalo kama. Piny Kenya nigi obila moromo 1,000 magitere piny Haiti. Obila koromga. Gima romoga piny en integrity mar that country. No employees mabro romo any sector. Gima duonga en welfare and service delivery. To welfare ema kelo good service delivery. Okay, na kiwacho penjo miwacho na mara ite. Courts have pronounced itself. To inyeyo seche moko nego kata president bende boronga leave, kata president Moi kane wadhi rito oko. Not that policemen were not part of the team and all the pinje moko ka. They were there. But jomagwa no ket mbele, ne gin jolweny. Mano wadhi ga peacekeeping. Kata ke ibiro rango manyoro Jakom Raila Molodinga gi kweto Kibaki. Policemen were part of it. Okay, that is a growth. Midwagani security sector duto donge. And for that reason, the president must listen to people more so with expertism in the law. Gimado timo, obedo authoritative so much. Odoga chien, to team gimo winjere. Kain majo lweny, to wacho no, okay, now we are going to negotiate with the Kenya Army if they are going to do it. Koro police ne gibe onyalo keti iye. Because the policemen will still be needed. We have the intelligence in the Kenya Army, we have the intelligence in the police force, but just CID one intelligence in NYS. Mago joma pod can be put together. Koro kata kaporo dware le fachiel neka. Pod intelligence pod nyalo rome le fachiel. Ntie kata joma be can be trained. Maka gia kucha to koro genya donje this other respective department. But it is not correct what is doing. Gimate mo wacho ma jo onego understand. We cannot be reduced in level wa copy Uganda. Any country, okinyal pimo ngamodi bobe an expert in something. Nuko rido amemsara matin. Do you know gimomiyo jalweny yudo chiemo nono? That welfare. Inge gimomiyo jalweny onge chamo yedhi chamo biskuti bungu. Welfare nitie. Kwa kucha nitie hardship allowance. Those are the things maparun committee ni exhaust. If security ka. Give me Georgia subtal. Magtaka giyero mano subtanda dek. Nairobi kama government maginyalo facilitate maber michie de jogi, it will be a plus. Nikichi bendi tiji no nyaka konjo moko bende ongogo. Iwinja, that one will be a plus. Let them do that. Welfare egi maduong in this thing. I oranga ni overtime. To salary to kanyo gi ay. They are going to bring a problem in this country. Erokamana enya. Ote medo donjo Uganda nigi ako ni kanyo kwa chako twak ni jogo matimo tich mar chokdara kod obila bro biro ni kipindi ka gioro ote ka. Yes, ayie. Kendo gioro ote achiel kachiel. Tiere ote madonjo kar kae kawuoka Kisumo, mama Peresa Adhiambo wacho kanyo ne oyawre ahinya no chenro kendo neno ni oduok gi e class kata e course kendo nikech moko seti moro rito Kapramuk kae Kisumu oti ma ok nyal kata mana lao ng'ato ng'ani miyo teko nade. Erokamana ahinya kuom wote ma kwa penjo lwach albenji ng'amo otino iparo ni piny ni ento nego kony ng'ano gang'o this country now. Sami neno ng'amo timo rwako uniform. Do we have leaders in this country? Is that something monego debate on no mondo mi ng'ato bonde koso nego improve ngima ng'ato? Yes. Aya, erokamana ahinya. Odhiambo Joseph Komba dogo mondo irwach mari mogik boda ikachiel Tom Duku. Odhiambo wacho ni mara lego agulu mosna wendo Cleophas wacho ni Tom loso kao chayo teach security guards ahinya. Wacho ni Cleophas before abed police ne an ga security guard to sani an obila Nakuru Central. Cleophas tijno tek kendo odwaro chuny kendo anasiro parono ma jogo ntiere godo mar mondo mi omedgi teko kendo omedgi pesa more ne chenro karka. Sam Jakom wacho ni Cleophas oyawre nitiere kama ondik ni mondo ochuk dar obed mana jomuti. Penjo machielo nitie ka. Sam Jakom Juma Jwang wacho ni nitie machalo kamano mondo mi wayudane apisas molonyo weche mag arita kata chukdar mondo mi gichopi ahinya jogo magin Kenya National Private Security Workers Union mano ka wanyalo yudo gi achiel kachiel. Wabiro kawo chenro makama mondo mi waduokgi. Iwacho ni gintiere Halingam ka kendo National General Secretary margi en Dr. Isaac Andabwa. Erokamano wabiro biro manyu achiel kachiel kendo miyo waparo kotene kod paro ma
ntiere karka dakika oseromo 30 tok saa 2 no wotiek chenro gi ka wach mari mogik. Ing'eni union ok en something monego wach no nego debate anything. Because union generally will even argue something which is impossible. Gima duong' mana wacho ma nyaka wawinjre, we need good leadership in this country. To kwanyal reduce jowa Cleopas. No advocato jowa ma wabro keto problem in this country. I am saying this and I'm repeating it. No jowa ma Nyasaye pinyo keto, nikech ang'en mano is not a job that they would want to be. Pinyo keto bochopo kama koro gini arita ma giritonwa kuonde ma GTA. One, omegi welfare malongo. Giti sechaboro. They will still take this package home, but the language is different. Iwinja. The language is different. To language no gyomi alorega, any tie jowa ma are allowed ma odi on proper training. Ing'en kata gyomi police ok nyaga demand pesa mang'eny. Nikech training magede ma serikal fund is too much. That's why neno ka public service generally msara always tenga. Nikech ango opportunities memioge. Nitie gik ma serikal chiwo kuomgi. Mang'eny kabisa. So some argue to argue when we need this country for tomorrow and the near future. To gimone watem kin donji some so donji private business. Work strong and per excellence. Gimaduong ma jowa gi onego tim, ma sirkal onego tim kadwa konyo. Problem aneno of sirkal dhi donje ni. Sirkal obed sirkal manyalo create opportunities. And that's where we are saying leaders must consult. Iwinja. And that's what we are managi manueni. Leaders must consult. Tanangeo very well. If we can have a government ma is not of ambitious, a government does not say things makini nigi lock pachigi. One sirkal man can talk tall and they mean what they are saying. Will lead a country. Mane omianya lo wacho ni na poda wacho gasani. Na ngene Jacob is making his journey well for 2027. I believe nukopo no biro but loss of this country because we need it for tomorrow. We don't need this country for today only. We need it for tomorrow. We must speak beyond 2022 or 2027. This country will still be there with us. Omiapa no kwa mano nyalo timo. Bu Nyasaye konye bu jo Kenya gone kura. Kada na problem ina no ma security gi. They will not be there because this country will be led well. Ero kamana yes. Wabro rito kendo ane chieng machielo ko bedo gi twak anane ka nyalo nginje e yo matendo kata kamano tom dukwero kamano ko bire studio kinyi makawuono adokero kamano akora Ramogi jangin bende mibedo kodwa ukinye sa chiel nyaka sani makoro watieko sa 2:33 mane makelo e giko mar chenro kata kamano wach masira mano timore kacha aluora ma Embakasi ochalo kamae nyaka sani tiere chenro mabende waluo achiel kachiel mano notimore aluora mano mar mradi gwenge ma Embakasi kaunti ma Nairobi kama ji ariyo nyaka sani kaluore kod wach mawuok kuom jaloso elo sirkal Isaac Mwaura olero kanyo ni ji ariyo osewito ngimagi kaluore kod masira mar mach mano biro kaluore kod muoch mano mar degi mago mag gas manite senda gas mantiere aluora ma Embakasi kanyo ka ji 222 noyudo hinyruok mar masira makamano kendo giyudo thieth osuptende mopogore opogore ji 21 yudo thieth osuptal maduong' ma Kenyatta ji 160 diere osuptal maduong' mar osuptal ma thieth mano mar Mama Lucy ka ntie ji 19 mantiere osuptal ma Mbagathi ji 14 tiere osuptal mar Modern Komarok ka ji 8 tiere osuptal ma Nairobi West ji 2 manothogo no wito ngimagi ka gintiere osuptal ma Nairobi West jofwambo nitiere kuonde mopogore opogore wan gi jafwambo wadwa mano Eric Owenga odhibedo kacha aluora ma Embakasi ka joiso duoro kinyi makawuono nitiere osuptal mano mar Mama Lucy kamokete oganda maromo 160 mano yudo hinyruok ka luore kod wang' kata mach mane omuoch otieno manyoro saa 5:30 otieno mano okinyi makono wachiyo kod weche makamagi mabende koro nigi masira mopogore opogore mantiere kor gwenge tahinya kama gintiere ang'wa yaw kamera magwa mondo mi wabi iri achiel kachiel ka wakoni gigo matimore nyaka piny kanyo kama oganda nitiere wakawo yweyo masani ka waduogo kae kod ng'eyo thumbe wa kawuono itime yo mopogore nyawadwa Solomon Atito Kafaya
nitiere kae kod ng'e jothumbe wa wawinja ni kawuono wang'eyo jathum mane to kama ka biro bedo chieng' tich abich nataye chenro masani nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango aduogo kae sadek e wang'e gi chal mar fwambo wakoni gik mage matimore kor gwenge kae to wadonje twak mar mbaka oromo kikiri mabor oriti masani. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iyue mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogitv. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko mabiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwa kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke, kama tuke usiko, ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Yawa nyar meja. Donge jawodi matable dongo maki yawa gi joma maundu wakia gi kata. Apenji. Iwacho ni jaoda. Isana natabiko wako suit okaudho kote ro dala. Nyakwara Mogi, e chenro ni endi mar ng'e jothumbewa, kawuono ni endi wayudo thuolo majaber kaachiel koda hayo makende mar go mbaka matut koda jathum Musa Jakadala mong'ere ni Joyman. Wadwa ng'ene na mathoth ma samoro ok ing'eyo e wiye komakore koda wechego eko mag gongolo. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, machiegni wawuoth kanyakla mar mondo mi wang'ene na mathoth e wi Musa Jakadala. Jakadala. Yes. Iluongo ni Musa Jakadala, the Joyman himself. Erokamano ahinya, machiegni ahinya.
Erokamano nyakuom rwakwa kaendi mar mondo wago mbaka kodi komakore koda ng'e jothumbewa mana matut. Odiochiengi chaloga nade kichako okinyi kichiewo? Chaloga nade? Mokwongo an anindo thothne anindo saa 11 tachiewo saa 4. 11 okinyi? Tichiewo saa 4? Kachiewo to achamo wath, ago brush, kao breakfast, adhi e gym, aringo kidogo taduogo. Koro odiochieng' mara chakore achaka kamano. Kawuono ne ndichal ni wa kawuono interfere gi program kidogo. Iwacho kanyo ni ichako nindo, ichiewo saa 11 okinyi. Anindo saa 11 okinyi tachiewo saa 4. Chiewo saa 4. Ing'eni dhano ma bero nego iwacho ni obed ni seche 8. Seche 8 donge. Maendi okine ka samoro nyalo miyo odiochiengi bedo ng'at moro mool. Apani system mar del oseng'iyo gi mano. Kalure kod career mara. Yes. Mar thum. Iluongo ni the stage master. The stage master. Nyingi ndio. Ere kaka nobiro? Stage master nobiro mokwongo The Joy Man manohungo biro.